Ono Ario Abich Aboro. Weche kod chike mantie nyaka lu. Nitaanzia wapi jamani? Mtoto ndio amelazwa hospitali. Kanda nadai mimi rent na mwezi iko kona. Mshahara ndio kungoja wiki mbili. Mimi ni government lakini kimeniramba. I wish angejua kwamba kuna MyMobi. Yaani hii ni ya civil servants kama mimi na yeye. Una apply sahi na ndani ya masaa 24 pesa inaingia kwa M-Pesa bila mambo mengi. Tunakuletea MyMobi, njia mpya na ya kipekee ya kupata mkopo wa dharura kwa wafanyikazi wa serikali. Pata mkopo wa hadi shilingi 20,000 kwenye M-Pesa na ulipie kutoka kwa payslip ya mwezi unaofuata. Piga *531# sasa, ujisajili na ujue limiti yako. Hakuna guarantors, hakuna kujaza makaratasi, unapiga tu *531# na uko sorted. Chapa bila drama. MyMobi, iko sorted. Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo Ber makende Chako kinyi eyo manyangafu Kogwen Nejo madhika luo kitio kodwanga paya mi kalo mahimayu bende ongisa kanyo ni pinyo tuere ndaru tuerende kata jo madhe Nakuru kapoki kalo Naivasha ongisa kanyo ni pinyo tuere kabisa. Kocha kure nyoro sario marotieno nyaka sani jo moko poni limuru maloka poko sweko kata mateni kech dongruok mag nyamburko. Yukalo ukidono bete Ereki mutune kunyisanu era umatinde changero Mio sama pari nyargi joska Kimachunyo ngeotobo Ayuki nyago tieno wera teko yoro die Kwa medikinda Mio sama pari nyargi joska Kimachunyo ngeotobo Ayuki nyago tieno wera teko yoro die Kwa medikinda
Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Mana report mayudo ka mar chal mar wang' apaya Nyakwara Mungajwang' Jakubuya ni joma tiyo kod wang' apaya mar Nairobi Nakuru highway omoke jam kendo ng'isa kanyo ni nyogi rio otieno endara nyogi wuok Nairobi ka saa 2 mar otieno nyoro pogi chopo kata Naivasha Nyakwara Mungajwang'. To kata kamano report magiyudo ni onge masira ma otimore ma gise report to chal mar weche ok ber. Machielo ka endi ne jowa matiyo kod ndara morio Maimayu ka idhi Narok bende ong'isa kanyo ni dhungruok mar nyamburko bende opong' kanyo. Okung'e nang'o mokelo jamno, okung'e nang'o mokelo jamno Nyakwara Mungajwang'. Wadhi nyime kote moluwanena ni to ang'o madibed ni otimore ma omiyo jam mapek nitiere Nairobi Naivasha, Nairobi Nakuru. Kapok chopo Naivasha kanyo nitie jowa mang'eny ma omoko jam Nyakwara Mungajwang'. En saa 12:32 mar okinyi ma kawuono. Ageno kaka ne jatend piny Olando ni wach mar barabara ma osebedo ka chendo dwe mar 12 kama ji dhi kaluo wang' ni oyare. Nyocha oseland tenda gi telo mar Kenha kendo wan gi geno ni kadipo ni nyalo time mapiyo to biro kelo nwa konyruok Nyakwara Mungajwang'. En saa 12:32 mar okinyi. Bang' kinde mano kende abro mi nondo mar oboke. Daher mar ng'isi ni kaka ja ohala kikimoki awacho kacha ni bengi migeno mar Coop okelo ni yot mar bedo gi stock moromo. Wira ni customer kobiro kikiwach ni stock onge, stock okoromo. Pile ka pile ber gi chir kiwacho ni gimidwaro no an go ma customer okiriembo nikech stock onge. Pile ka pile kikius gima onge us mana gima nitiere nikech Cooperative Bank omi yot mar timo kamano chenro makoro geto jo ohala matindo manie diere kaachiel kod ohala mora mora. Ibedo gi chir kiwacho ni gimora mora nitie jatelo, ng'ato kobiro nyiewo gimoro e dukani ting'ise ni gimora mora midwaro nitiere nikech Coop Bank sani koro wuok oko mar makobadi ni kamarem nitiere duong' to gibiro yawoni. Ywane gi tol e 070 kata 020-277-600 mondo iyud konyruok ma otimo kenwa kanyo kod bengi migeno mar Cooperative Bank kokalo nyakalondo mari mihero mar Ramogi FM kar chuny jaluo. Nyinga ene tuno makaji mabakine mano kende abro mi nondo mar oboke bang'e kanyo to wanalim kaka piny Kenya oru kinyi makawuono. Ramogi Radio Ramogi Karchun. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manyalo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi koki skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma idwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma ino kod ogadier ma osete ma oyud ni en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth saa saa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go.
Back to school okayo machiegni Nyakwaramogi. Yani krok mane ma iseketo sani koro jonyuol chapne kage kacha mar manyo fedha nikech skunde iyawo joma nyien Nyakwaramogi. To kata kamano be isewinjo chenro mar Maimobi. Maimobi ni en chenro mageto jotich mag sirikal, civil servants te, ibedo bila, ibed japuonj, ibed jatich moro mama sirikal. To kamoro ntie kamoro modiye matin midwaro hola moro madang yomb godo koth. Wan kod Maimobi inyalo kaw godo emergency loan nyaka siling 20,000 olo ni dich moro ma kamoro maki. Gimitimo simbi kende midwaro kod payroll number mari kod namba ni mar opande kende. Igwelo *531# kende tidonje chenro makamano. To pani kikawo hola sani ichako ng'ade giko dwe mar 9 donge ber. Koro ti kod chenro ni mondo gimodino kaka jasirikal bende koro nyalo bedo gi fuong'ruok moro nikech Maimobi obiro ni. Chak odiochiengi e yo maler kendo makare. Ng'e adieri e nonro mag oboke wa kawuono. Mana kamano an go oboke ariyo ka, oboke mar The Standard, oboke mar Daily Nation. Taifa Leo benaneno kwa umbali kacha. Taifa Leo benaneno kwa umbali kacha. Kata kamano wach momi peke ite mokwongo mar oboke mar The Daily Nation manoma kawuono en UDA kanyakla kod duond bura mar ODM nyobedo kod romo odiochieng' mano manyoro. Kata kamano pogruok moro chako neno nyoro Nyakwaramogi Ajwang' e kind jood bura manyo bedo gi buch gi odiochieng' mano manyoro. Kaya wacho nitie gik moko machal ka gima winjruok ne ok obedo mayot e kindegi. A plenary session to review the party's 10-point pact turned stormy. UDA Raila MP's meeting fallout. Bura mar PG manyo kelo kanyakla wajumbe mag duond buche ariyo mag siasa. Kanyakla kod kweth mar Kenya Kwanza gi ODM nikech Kenya Kwanza kato tingo duond buche mathoth e iye kanyo. Bura makamano ne obedo ma ochwakore bang' ka jatend piny Kenya kod jatend ODM Raila Odinga ne chal ka gima otemo deyo jood burago. Jatend piny kuom thuolo mokwongo kata kuom thuolo mar adek ne oseyo wach mar mibadhi ga soya ma iwacho ni jood bura odwero ndi. Kowacho kanyo ni obiro dhiro wach mondo mi jaod bura ma oyud kod mibadhi koro make mondo lai mar chik koro kaw kore. Kata kamano jatend ODM Raila Odinga ne pod ochung' kar tiende koniano ni jood bura ok onego bed ni bedo kod ting' mar taya agulu mar CDF. Kayo wacho ni mane chalo ka gima en kwiri mobol ne jood bura. Ma bende wacho ni bura manonego bed ni koro bedo gi kwe ne chal ka gima olokore ataro. With the poison environment, the forum ended prematurely. Kaka nogeno dhi rumo ne ok rumo kaka nogeno dhi rumo. Mae gima oboke ntemo lieko ka. Kayo wacho ni weche manyo wachi kod jatend piny William Ruto gi jatend ODM Raila Odinga chal ka gima ne okomoro mokuom wajumbe manyeo temo yaro pogruok mane omiyo bura makamano ne okurumo kaka nonego bed ni koro rumo Nyakwaramogi. Ler mar wach ite mar 4 gi ite mar 5 mar oboke ni. Rigiji oganda jo Kenya rito duoke chieng' tich ang'wen kaloro koda weche mag siasa ma osebedo kogoyo nang'o mabiro timore. Duond bura mar DCP nyoro ne olando ni chieng' tich ang'wen biro bedo odiochieng' yweyo mar rwako jatend jatend DCP ma en Rigathi Gachagua bang' tieko limbe mare apoya nono e piny Amerika. E ite mar 2 mar oboke ni Nyakwaramogi Ajwang' iwacho ni kwan jothieth mathoth sani koro moko e ute mag thieth oko mar piny Kenya e kinde ma bende nyocha gidhido weche mag thieth bang' ka ng'ikruok obedo e agulu mar Social Health Authority kata SHA. Ka iwacho ni SHA onego bed ni kawo ting' mar nus milion mar rito jatuo ka jatuo kokalo kuom chenro ma kamano. Jakenya moro ma iluongo ni Brian Lian ma bende wacho ni wuon gi en jachina moro osebedo komanyo nond wuon gi, to kata kamano gin ne ok orumo ne maber ahinya. Jali ma bende wuok gwenge mag Ukambani kaka rawera matin osebedo katemo manyo gundu wuon gi ma jachina
jali jegni 25 kowacho ni en gi remb jo China kod remb Kenya ka. Man's search for Chinese father ends in heartbreaking twist. Content officer says his perspective has changed and he now embraces who he is. Omanya mumote bade. Koro wacho ni wedaga kaka ane. Wach mar bura manyo bedo nyoro mar PG kama bende wacho ni wach manyo wachi gi jatend piny William Ruto ne chal ka gima ochwanyo mokuom jood bura banka jatend piny wuok aching kendo siemo jood bura ni moko kuom wang'eyo ni nikech kit nondo mayudo mar ofwamb kich nitie moko kuom matiyo kod committees mag koto jomoko. Nyo wacho kanyo ni pesa maringo kanyo en kind milion 10 to ringo nyaka milion 150 nyakwara Mugajwang. Etwak mare jatend ODM Raila Odinga bende ne ok bor kod wach makamano kanyo wacho ni nitie senators mamoko madwaro nyaka siling milion 150 kuom governors mag gwelo e nyim komiti mag bunge ma senate. Wach mane neno ka gima ne ochwanyo mokuom jood bura. Kudho machielo mane jatend ODM Raila Odinga ochako bayo kendo en kudho manochuo jood bura e wach mar rito agulu mar NGCDF ni. Kai wacho ni ma wach ma samoro ne omiyo bura no chwakore kendo jood bura moko ne chal ka gima ok mor kod wechego. Nyakwara Mugajwang revealed fallout at Ruto and Raila joint MPs meeting. Upset lawmakers heckle principals, ignore invitation to attend the plenary to agree on implementation of the 10-point agenda, turn down tea offer. Dibedi kada mana chai manyo los ne ginyo gimadho jowa. Kai wacho ni kada mana weche moko mar mapar mag MOU kinde ODM gi Kenya Kwanza kalure kod oboke ni ne ok jood bura gi orwako kendo ni nitie kinde moko mane gichako rogo ne jotelo. Upset lawmakers heckle principals, ignore invitation to attend the plenary. Ma wach ma oboke ni ochoko kanyo. Biro mar Rigiji Nyakwara Mugajwang obiro tang'o marite ni Rigiji wali away. Pek moko kada midhiro moko mar Rigiji biro neno mbele ka kobiro en inyalo bi make nikech wechege lewe mawer kacharane nyalo biro jiemone possible arrest kai wach nitie josiasa moko gi jo sirikal moko ba osebedo ka dhiro jatend piny ni ok imak ng'ane ni mondo wane ane. Kai wach ni Mount Kenya ka bende nitie jomoko masani koro wuok oko mapingo Rigiji ni wach mar siko wuotho ko wacho ni ma en go fungu mar siasa mag Kenya madiere ni en gima onge. Wach mar ketho ko buche ma ji bago mag siasa gi beni oboke ni. Wach mar piem e kind DCP kod DP e gwenge mag siasa mambere North. Unyalo paro ni Geoffrey Ruku jatend migawo mar public service nyocha en mijumbe makono. Wach mar third force paras machielo ma oting'o Gadhoni wa Mushomba, moting'o jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna ni ka, jaod bura member Kasist Babu Owino nitiere ka, Anthony Kibagende nitie ka. Weche mag koko ma okwako duond bura mar DAP Kenya e kind Eugene Wamalwa kod jalupne George Natembeya beni oboke ni Nyakwara Mugajwang ka. Kanyakla kod ng'ich ma bende nyocha opposition nigo nyaka ne Rigiji we piny Kenya ka. Kai wacho ni Matiang'i nyocha koduogo kanyo timo romo gi jopiny e gwenge mag Meru County kocha, to kata kamano ne chal kagima en jonon weche mag siasa wacho ni en otas michwako godo nyoyo, gazeti michwako godo nyoyo. Jogi be muchecho joka ma jonon si weche mag siasa gi. Weche mag pacho ka Nyakwara Mugajwang lit gi kuyo manyo kwako lwasi e gwenge mag Kisumu County banka karan machon mar County Assembly Masia jaduong' Felix Olwero mabende nyo chiel kod magina yor both gobila manyo winjo maling'ling nitie achudhe moko mag kuo manyo luoro kare moro mar budho. Wach malit ndi Nyakwara Mugajwang, ex-ya assembly clerk mistakenly shot dead by the police. Mos ne familia ne Nyakwara Mugajwang. Pajo ndiko gi pajo somo ni oboke ni okaneno mawenda ahinya. Ywak mogol kod Chief Justice mapacho kam e wach mar online trolls. Nitie jomoko mosebedo ka bolo wach achadha
ne jo serikal ka gitiyo kod weche mag mbui ka. To koboke ni en loch mar Harambee Stars ma bende pod wapako kendo wapuoyo ndi kokalo kuom tuke mag CHAN. Nyoro Uganda ne otony bang' wuok amodhi kod Afrika ma milambo gonde 3-3 bang' kanyomi Uganda penalty dakika mogik nyakwana Mogajwang manyotero Bagras pacho Afrika ma milambo e tuke mag CHAN e Group C. Oboke mogik en oboke mar The Standard makawuono. E sigand piny Kenya nyaka ne wachak bedo kod lemo mar speaker mar bunge. En speaker mane minyalo wacho kikedo gire til ni tije osebedo manyap ndi. Oboke ni kawuono soko bunge ariyo, Senate kod National Assembly, ni wan kod speakers ariyo mabende tije osebedo marach ndi. President William Ruto has once again broken his silence to lash out at parliament. Ni ling wach manyo wach kod jatend piny Kenya William Ruto ni National Assembly gi Senate olokore kuonde mag koto. Chal ka gima oketo speakers gi kamarach ahinya. Ni chal ka gima ten gi manyap e Senate kod National Assembly respectively kosonango. Ni nitiere buche moko makoro ge ng'ado bende kuonde mag girito go ka ginindo nyakonchiel. Dhi bedo nade ute mane ong'e ni nyalo dok ne jopiny ema koro lokore kuonde mag koto. Okay. E ite mar adek Kanyakwana Mogajwang, weche mag pacho ni oboke ni nitie sigana moro ma Isaiah Gwengi e gweng' moro miluongo ni Nyangera Village West Imbo, nying miyo miluongo ni Mama Caroline Juma ma bende wacho ni osebedo ka en nyamrerwa. Osetimo tijni kuom higni maromo 40. Onyuola e gwenge mag Asere, Ogunyo sub county mwaka mar 59. No kende ko jagini 17. No dak gwenge mag Nyangera gi wuon pargi. Kama bende osebedo kokonyo kendo kocholo mine mapek gwenge makono. Tij ma bende osetiyo kuom higni malawo na 40 Nyakwar Mogajwang. Kendo ene mong'e kod tijni ndi kaolo okelo okonyo joma kelo ngima e bwo piny ka ma oluongo ni traditional birth attendant Nyakwar Mogajwang. Wach ma bende ni oboke ni Nyakwar Mogajwang poch gi pak makende. Aparo ni ndalo ma ibiro dhi Al-Shujaa tarik 20 dwe mar 10 gani en achiel kuom miyo ma onego beni koro ng'ata nyalo submit nyinge ne council mapuodho joma onego beni koro idhi alo kuom tich magisebedo ka gitimo. Governor James Orengo Nyetieng gi jatend migao mochung' weche mag thieth e kaunti ma Siaya. Ma en soja moko onego beni koro weyo. Caroline Juma ma Chimbo Nyaugenya ma Chimbo ma osebedo ka konyo mine makonyore e gwenge makono. Mopogore kod mano e weche mag lai mag thieth ka, Mama Caroline Juma mawuok Nyangera en jakanisa motegno mar St. Thomas Anglican Church Nyangera. Jakanisa bende motegno. Ma en peace maber mokalo kendo kaka sewacho no governor akwayo gi muolo gi ng'uono. Miye uru miyo ni nyadhi makende kuom tich ma osebedo ka okonyo kama rem nitiere mar konyo mine makelo ngima e piny ka. E ite mar 4 Kanyakwana Mogajwang, jatend piny Kenya ne osingo mar biro mako jood bura kokalo kuom duol mar EACC makawo asoya. Penjo ma oboke ni penjo kanito bang' wacho kamano sapar mang'eny nyocho wacho kene dala mar Mbebe biro timore koso gina weche awecha. Mae gima oboke ni temo lero Kanyakwana Mogajwang. E ite mar 5 ka weche mag pacho ni oboke ni okaneno mawendo ka en mana governor ma Kericho County ma bende koro to bunge ma Senate osediro dichieng' moyiedhi ma koro ibro non wach no bang' ka Senate nyocha osegolo Senate Banka County Assemblies nyocha othiche oko. E ite ka mar 12 riwruok mano ma jopuonj mar Kupet kod Nat okwedo paro manyocha ondieki kod jakom Raila Odinga mar wacho ni rito sikunde mag primary kod secondary kaber nono to wapare uru kaka jo Kenya kaka inyalo biwegi e lwet sirikal mag counties mekwa.
jagoro maduong' mar Kupeta Kelo Misori kod nyawadgi Manat Collins Oyu ogolo siem ni keto weche mag somo e rang'iny go e lwet sirikal mamwalo nyalo rocho rang'iny mar weche mag somo. Kanyo giloso Nyakwara Magajwang' Miyuga Meg Secondary School e Karachuonyo constituency. Misori nyo ng'iso sirikal, nyo ng'iso jakom, nyo wacho ni sirikal mag counties oge kod thochgi mar tayo weche mag somo e yo mowinjore, ka ni kata mana weche mag ECD ma pod bagoge nyaka kawuono. Mar sekondari ma gibiro nyalo, Oyu bende neno ka gima ne oyie kod gima nyo wache kod Kelo Misori, ka wacho ni counties mathoth weche mag ECD pod otamo nyaka kawuono, nyaka ne wabed gi devolution higni 12 ma koro ng'iso ni kada ma sekondar nyalo biro tamoge rito e yo mowinjore. Pajo ndiko gi pajo somo ni oboke ni Nyakwara Magajwang' weche matimore counties mekwa okaneno mawenda ahinya. Weche mag ohala ni oboke ni momako anka matimore county mano ma Migori en ni riwruok mag NASES e county ma Migori osiemo governor ma Migori county Ochilo Ayako kuom tiyo gi teko mare mar temo rocho ng'anyo madhi nyime. Jagoro maduong' mar NAN Seth Panyako oseyo gimoro manyocha timore e county ma Migori chieng' Jumamos ni nitiere NASES mane oluongo jofwambo gi keyo mondo giwach godo wechegi, to iwacho ni Sangwenya moko nosiemogi ni unu obro dil kodu kaka jaji dwaro kokunya wewo ng'anyo maru. Governor ng'ie wach ni malong'o, jomoko nyalo ketho nyingi ka yiem nono ni Sangwenya obwogo NASES ni kokwe ng'anyo maru obudil kodu kaka jaji dwaro. Nan SG Seth Panyako on Sunday accused the Migori County government of hiring goons. Ni sirikand county ma Migori, Seth Panyako ywak gi nyingu. Governor ng'ie wach ni ok wach ma maridadi ahinya. Ng'ama oluoro chik governor, kendo in ng'ama okil kama loka, koro ti kod teko mar okil kama loka ine kaka inyalo gayo wach ni. Nan SG Seth Panyako on Sunday accused Migori County government of hiring goons to intimidate striking NASES instead of addressing their grievances. Jagoro maduong' mar NAN Seth Panyako ywak ni sirikand county ma Migori ondiko goons moko, Sangwenya moko mabuogo NASES mang'anyo, ni kar mondo sirikand county ong'i weche ma NASES bandhogo, to gin gilokore koro gi hire goons. We have received disturbing reports that Migori County is using intimidation tactics against our members. Let it be clear that NASES in Migori will resume duty with promotion letters in hand. Ni gibiro mana doke tich ka gin gi barupe gi mag promotion. Koro governor CBA mar joge gi weche ma joge bandho. Unyalo tieke boardroom. To kobokene wan kod weche mag tuke Nyakwara Magajwang'. Lidha muru misiso mariero boke miero e nyakalondo mari Ramogi FM kar chunjalo. Nyinge ne tuno makajuma tuma en kogwen kete manaka. Mwasetelo e yango ni weche mowuok e oboke e Radio Ramogi kar chunjalo. Kumano jatimo hala Kaskori mondo dhi e branch man machiegni kodi mar Cobank ne kaka inyalo konyori kawuono mar yudo kaka inyalo jolo handi kokalo kuom chenro mokelo kanyo. Gimoro amora nitie jatelo kod Cooperative Bank. Bende nyalo oro negi ote e yor WhatsApp e 076 690 101 0736690101 mondo e yud konyruok kod bengi mar Coop tinende e kinde ma bende koro gi yawo thuolo ne johala. Kikimoki ni wacho ni gimidwaro ni to onge. Wach madhuluo ni gimoro amora ma customer dwaro onge ni en dhuluo manyaka koro waae kaka johala. Oyawore Ramogi? Maramogi? Hello Ramogi. Oyawore jatenda? Oyawore. Iluonge ni ng'atelo? Hello Ramogi. Ine yamo? Hello. Jowa. Maramogi? Hello? Nufuje. Oyawore jatenda? No, dongo ringa udi ambulance kade jumbo ma ulanda. Machigni dongo? Kamano gima wacho biro je ni sirikal county chiso sotango mar pesa ni pogo mar sirikal. Na kuputo nigi pesa za pesa na guditiyo.
Nikech ang'o jowa? Nobudi osetam kata basari ok ging'e nyithindo. Basari to ging'e ni nitie court case momiyo basari ok nyal yudo kuom county government. Lakini gik mang'eny otamogi. Okay. Nitie bura ma bende COG nomako kaloro koda nitie jomoko nodhi e dodo kendo mako bura bang' kane ogol advisory ni county governments ok onego bed ni chiwo weche mag basari. Bedo dwa menne matin. Maramogi? Oyawre Victor Tino Baka Juma. Oyawre machiegni ng'ata? Benson Owili japicha. Benson Owili machiegni? VJ an penjo mabota ma ochanda. Yes. Seche ma kata kiyudo ka jatend piny owacho ni yo machalo kama en milion 700 kendo time. To pok okale budget. Be gige timore kama koso chik mane ni chon cha noloke? Ok samoro sama pok odhi kamoro to semiye briefing ni gweng' ma kamagi mage projects manie budget koro onyalo miyo ugi maluongo ni figure. Nyalo bedo is a possibility. Nikech ing'e gino pange maber to singo mang'eny biro bedo kaso expectation mag jopiny biro bedo kaso tuwo jopiny gi sirikal. Donge koro mano wachne ok ng'e ni ong'er kano dwaro hip mabor nomiye. Yes. Kasingo ng'eny to kokale budget nikech chik nyaka lo nikech ng'eni kata jatend piny owacho ni tumetenga to bedo tenga to kokalo through the budget procedure. Yes. Kata ginyalo wuok e nade treasury matim ne jopiny dongruok. Okay. Koro mago moko kuom gik machanda kaka japiny to gisingo giduto te be gidhi bedo implemented e time ma japiny nitie nikech ing'eni ka jatend piny unyise gini gi sano to wacho ni by next week contractor biro e site to en gima koko wache kanyo to gini ok ung'eyo ni to dhi kale budget nade to be mar ariyo en gi gimidongo bende ni en gi privilege moro mar executive order bende onyalo golo kaka jatend piny en gi leeway moro bende. Kasto kendo ne gima chanda VJ. Yes. Affordable house. Gin mwandu mag piny owacho mag jopiny moger gi pesa jopiny. To jatend piny nigi teko mar wacho ni VJ ami dhoudi 3 kaw mago magi. To nikech kae kamano. To kare koro kata da bed gi lopa moro kare da chiwe to gere to alokro bed mara nikech ka koro jatend piny be nyalo kawo to miya ng'ato ni adhi miyo dhoudi 2-3 ng'ato ka ng'ato adhi miyo dhoudi kare gigi gin mwandu sirikal koso gin mwandu mar jatend piny. Mowach ni dhi miyo Harambee Stars ka? Yeah? Iwacho mowach mi dhi miyo Harambee Stars ka? Jowa. Apa no penjo wach mar affordable housing mag Harambee Stars ka. Maramogi? Oyawre jatelo. Maiwuoyo gi koth kanyo chal ka ni Kitengela ka. Machiegni jatelo. VJ. Yes. Wasebedo gi shida e Kenya kinde counties mwawuoke. Nikech nitie singo moko jatelo singo nwato timre. Iyudo ka jatelo jalo nyiwacho ni agolo pesa makama wadwa loso go barabara. VJ e Kenya ka osegol pesa mang'eny mag nderni. To mondo mi jotendwa gi kaka thuolo magi wach ni no wagolo pesa mawuok rodi nyaka Sori kata mawuok Sori nyaka Mugori. Pesa no wagolo pesa makama idhi los go barabara no wadwa ni kochopo diere makama wadhi yawe. Jatelo manogolo pesa cha okawe pati mondo kuongo luwe barabara ni mondo ng'iye ni to project mana asingo ne jopiny cha be otime. VJ gino senego wange tigolo pesa sidinge imiyo wasingi madongo mana kaka achani danga wachi nango to mondo mi jotelo gi mondo mi fuati gigi magi ng'i ni to gimano golo pesa botime ok ging'i. VJ gino seinyo wasaidi kora kwayo jotendwa tagi winjowa era mogika. Yes. Gikawe pati gimora mora magitiko
kata osibitende gi dhi, osibitende gi ng'imi, to osibitende ma wantie go gi mag gavagi. Seche ma jotuo bi, ithiedho gi nade? Okay. Ka seche moko daskeche gi obedo go mana baka, to diere in gi jatuo ma VOJ gino litna. Musa Inya. Koth kanyo chon kan Kitengela ka. Erokamano, koth kanyo chon kan Kitengela. Ng'e ni nitie gimiluongo ni civic education ma onego bed ni wajiwo kinde ka kinde mondo ang'e to chenro mag sirkal rengo nade, mondo jopiny obed gi ng'eyo weche mopogore opogore, yore mag penjo, nya wacho weche mag signages moko ma iketo sama project ochakore. Ing'eyo ni to onego chake karang'o, itime gi contractor mane, compliance mar environmental audit ma otim kod NEMA, completion date, expected completion date, mago te gin gik ma nyaka wang'iyane. Naparo ni ndalo moko kaendi wuod Sakwa Bondo Bonyo ne opuonjo wa e Ramogi FM ka. Bro manye kendo mondo wamed puonjo ganda weche mar ng'eyo ni to sirkal tiyo nade. En sa achiel mar okinyi ma kawuono. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. En sa achiel weche manyien nyakol Mugajwang' osenwa kanyo kod Farmers Choice e nyakalondo mari mar Ramogi FM kar chuny jaluo. Weche maka kod kacha, joluo duto e piny luo duto. Radio Ramogi, #1 station for the Luo nation. Jatend piny Kenya William Ruto oramo mar neno ni omaki jood bura malo kanyakla kod jowetegi mantiere od bura mar Senate ma itudo kod wach mar kawo pesa e yo machiko kopodho kuom governors kaachiel kod jodite sirikal ka giluongo gi e nyimgi mondo mi gichiw ler e wi wach moro. Odi Alobuche ochako timo nonro e wi tho mar Vitalis Okinda ma wachore ne otho e jela e Sendo Bila ma Bondo dwe mar achiel higa mar 2022. Kod Odi Alobuche ma male kaunti ma Migori bende ogolo chik machungo wach mar golo e bur ringre mar obila mar Majoni kata Jesu mano iki alwora mar kanisa mar St. Joseph Messiah of Africa e sub-county Marongo kaka Nerik ogol kod Odi Alobuche ma piny Marongo. Weche manyien gi Vincent Otieno. Oyaure nyako Ramogajwang' kendo machiegni. Jatend piny Kenya William Ruto ramo mar neno ni omaki jood bura malo kanyakla kod jowetegi mantiere od bura mar Senate ma itudo kod wach mar kawo pesa yo machiko kopodho kuom governors kod jodito e sirikal ma giluongo e nyimgi mondo mi koro chiw ler kotenore kod wach moro ma bende chando oganda. Jood burago otiso yor ma gikawo godo pesa kuom jotelogo ni soko huru. Jatend piny oramo ni koro report maling'ling ma en godo nyaka gi thuolo ni owacho ni nitiere jotelo nitie jatelo moro ma yande ne ochulo omenda maromo $150,000 ne jokanyo mag od bura mar Senate. Wach ma bende olero ni ok kare kata matin. Ne olero ni ketho nying ni wach ni tim makamano ketho nying od bura malo, kama bende owacho nitiere moko kuom jood bura makoro tiyo marach gi nying od bura e yudo gigo makonyo giwegi. Ne owacho ni okang' mager mar chik ibiro kaw ne jogo mane yud ka itudo kod tim machalo kamano. Going forward, sisi tunataka tukubaliane. See, we are one team. There are people who are destroying the credibility of parliament and they are collecting money in the name of parliament. And some of the time, or most of the time, that money never gets to parliament, it gets to a few people. We are not going to shame them. We are going to arrest them. This fellow who is called chairman of welfare in committees, what is their job? Extortion. That's it. And that is what Prime Minister is saying. What is soko huru? Yes, whoever is giving and whoever is being given and whoever is doing whatever it is, we sort them out.
Komachielo en ni odelo buche ochako timo nonro ewi tho mar Vitalis Okinda, mabende wachore ne otho e jela Tesendo Bila Mabondo dwe mar achiel higa mar 2022. Nonro mabende otelie kod jal buche doho no Christabel Maiyo oluore kod chik mabende ne ogol gi jamin buche mag oganda bang' lipod duol mochung'ne nono tije mag obila pacho ka IPOA ne puodho ketho mag mahundu ewi apisa ma opogore mawuok e Tesendo Bila mane jalno ne othoe. Apisa mar obila Engas mar Constable James Ngariba ne itudo kod ketho mar nek mar apisano ka bende apisa ariyo mamoko magin Winston Obare kod Sergeant Richard Kipsang Langat kod itudo kod ketho mar bedo ni negi hinyo marach jagono e kinde bende ne od twech e jela Mabondo. Joneno abich ne ogolo nendgi odiochieng' mar adek mokwongo bende ne itime nonro kotenore kod wachno kama bende chuk dare od thieth mane odchweyo tere jalno magikone to kono oduogo lande thone ne oyango wachni ka olero ni jagono ne omaki ka itudo kod wach mar bedo ni ne ochendo. Kamin mare ma iluongo ni Angeline Ayo to ne owacho ni apisa mag obila ne dwaro mondo mikro ne ochiw asoya moro mondo eka ne gol wuode no, to kata kamano ne oduogo winjo mana tho wuode bang' ka ne oserem chulo pesa mane gidwaro no. Ka wuon mare ma iluongo ni Julius Okinda to ne owacho ni ne okone ni wuode no onego bed ni koro ichwalo nyim odalo buche mak mana ni gima noduogo rodhno godo nyim gima noduogo rado godo ne en mana ringre mar wuode no e kar kano ringre mar jomotho. Jal moro ma bende ne otwe e jela achiel onogo ne olero ni ne oneno kaka ne obila ne goyo Okinda. Wacho bende ne ochako chuo yangi gi apisa mar obila moro manyinge Irene Chepngeno ma bende ne owacho ni jalno ne otere od thieth ka koro pache ne ok ni kama kare koluwore gi gocho ma bende ne ogoyego gi obila ma wuok e Tesendo Bila Mabondo no. Ewi mano okil Kamaloka mar anyuola mar jago ma bende ne onegi od jela e od twech no mano Felix Okech ne owacho ni omor mokalo koluwore kod nonro mosetim gi duol mochung'ne no tije mag obila pacho ka IPOA ka bende owacho ni koro geno nitie ne gidhi yudo ratiro kama bende ne owacho ni joneno mamoko ma kwan gi romo 6 bende biro chiwo nendgi e tielo mar ariyo ma bende burano ibiro winjie mar yango hie gima dine kel tho mar jagono e od twech. My name is Felix Okech. I am an advocate representing the family of the late Vitalis Okinda, who was killed at Bondo police station. So based on the report from IPOA, which the family is happy with, the IPOA did a very good report. The court started the inquest proceedings today. We have a total of 16 witnesses. We had 5 who testified. We are also going to have 5. And the remaining 6, hopefully before the week ends, by Thursday, we'll be able to interview them. We hope that family of the late Okinda, Vitalis, will get justice. Weche moko nyakona Mogaji wang'e ni odelo buche mamalo e kaunti ma Migori bende ogolo chik ma koro chungo wach mar golo e bur ringre mar obila mar Majoni kata GSU ma bende ne omaki ma bende ne oyiki alwora mar kanisa mar St. Joseph Messiah of Africa ma yudore sub-county mar Rongo kaka ne rik ogol kod odelo buche mapiny mar Rongo nyaka koro chop bi winji machwe ng'adi burano bende ne omaki gi kanisa kachiel kod jaod obilano. Jafwambo mar kaunti ma Migori Jojuma giler mathoth e wachni. Okil mar min od bilali ma GSU mane owito ngimane kaachiel kod kanisano mar St. Joseph Messiah of Africa Bernard Achola wachni oringo gidhi e doho bang' neno ka ng'eto manogol kod doho marongo en mano mane ok oluwore kod chik kabende nyaka sani koro gimor ni doho maduong' koro ogolo chiko bende koro tamo kunyo ringre mar obilane e kanisano mar St. Joseph Messiah of Africa kama ne oike karito nyaka kes koro rum. Kot nyocha ne ong'ado bura ma ogolo ni mondo mi odhi okuny ringre kendo dogo ik kano. Kaluwore ni kaka ne okwa bedo satisfied gi judgment mane kot otimono ero, ne waringo kendo e doho mamalo ma wamako appeal ma kendo ne wakwayo doho mamalo ni mondo mi kapok appeal owinji mondo mi ochungi golo ringre manosenindo dana yo bura e kama noike kanisa kitero ringre kano kama ne turge. Maber doho mamalo ne oringo ma ochungo golo kata kunyo ringre manosenindo dana yo bura ka waketo pile doho mamalo kendo gisama walose ni order nitiere ma ochungo kunyo kata golo ringre manosenindo kowuok e kanisa mar St. Joseph kitero thurgi mantiere Kisumu Kanoko chieng' location. Achola wacho ni doho malo koro biro winjo kes ne yudo makare kendo chiwo duoko ma bende koro nyalo bedo mano modokorgi. Owacho ni ng'eto manogol ka otende kod golo ringre mar obilane
ne otim kokolore kod chike mopogore opogore ma bende ng'iyo chike mag iko mag dhano. Ne wang'iyo duoko mane wayudo e doho mapiny, ne waneno ni ne oyiegore kor familia nikech doho notemo ng'iyo weche mag kimila mar Kijaluo, to doho ne okorango ni to ka ogik e weche mag iko to ng'ano mabedo kod priority e iko ringre jaode mosenindo. Chik wacho ni ka ng'ato nindo to ng'ama bedo gi priority mokwongo e iko obedo ga jaode. Ng'iyo kendo gima iluongo ni to the wishes mag ng'ama osenindo cha. Ng'ama osenindo kapok ne onindo dibed ni nitiere wach moro amora manowacho kata gimoro manondiko. Obila ne manyinge Anka Kadanayo ne oiki e kanisa no mar St. Joseph Messiah of Africa e gwenge mag Rongo dwe mar 3 mar higani. Chik manogol kod doho marongo mondo ne gol ringre no kama ne oike kanisa no kendo ter e dala gwenge mag Kachieng e sub-county ma Nyando, kaunti ma Kisumu, ne obiro bang' ka familia mare ne ochwalo kes e doho. Ne Nyakalondo mar Moikuok e kaunti ma Migori, an Jo Juma. Nyakwar Mogajwang' weche gi medo biro ni kamoro mora ma intie kokalo Nyakalondo mari mihero mar Ramogi. Imedo winjo weche manyien gi Vincent Otieno. Weche moko en jakom mar riwruok mar jopur e Thurka e bade ma kaunti ma Migori, Peter Chacha onyiso piny owacho mondo mi koro kony jopur mag kahawa e loso puothe ma koro pidhe kahawa e kaunti ma Migori. Bende ne owacho ni jopur mathoth mag kahawa koro pidho kothe kahawa ma bende nie rang'iny man piny nikech ok ginyal yudo kothe mapuodhi ma bende nie rang'iny madwarore ma koro ginyalo tiyo godo. Ne bende medo lero ni jopur madwaro kothe ma opuodhi mag kahawa chuno mondo mi koro giwuothi nyaka e kaunti ma Kiambu, wach ma owacho ni koro miyo gibedo kod tich matek kaachiel kod bedo ni gitiyo gi pesa mathoth e manyo. Upande wa seedlings tuko na changamoto kubwa sana kwa sababu tukijaribu kuangalia mkulima lazima afuatilie ruiru upande wa kahawa ndio atoe huko Nairobi akuja kupanda Migori. Na tukiweza kuwa na nurseries kwa sababu tuko na uwezo na tuko na sehemu za kuweka hizo nurseries. National government washirikiane na county government tuwe na center point yenye mkulima anatoka hapa within Migori County anaweza kupata miti zake kwa urahisi ili aweze kupeleka kwa shamba. So wengi wanashindwa, ukiona watu wanaanza kujitengenezea na zile mbegu zenye hazijaporeshwa ndio wanapanda, ndio production wanapata ikiwa chini. Ne bende owacho ni sirikal nyaka koro tim mapiyo kaka nyalore e konyo jopurgo mondo mi koro giyud kothe mopuodhi kanyakla kod gik mamoko manyalo konyogi e siro chenro meggi mag pur mar kahawa kaka yo mar neno ni chenro no odhi makare e kind jopur mawuok e kaunti ma Migori. Upande wa Migori County wajipandie nursery, county government na national government washikane ili waweze kuweka zile mbegu za maana, zile mbegu za muhimu, zile zitaweza kusaidia mkulima. Sababu hizo tukitegemea government, kwa sababu government ina produce zile mbegu wana produce hazitozereshi counties zile zinapanda coffee. Sasa coffee counties zikijisimamia wapande coffee zao na nurseries zao zitaweza kuwasaidia ili waweze kujimudu upande wa kilimo wa coffee. Weche moko Nyakwar Ramogi en ni jogo bende olap dhogi ndong' ne kom mar kar chung' od bura ma Kasipul ma bende ne odong' nono bang' nek mar mane en jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were osechako timo kisera mag ombulu motelo ne yiero maduno bende chano tim e gwenge mag kono. Kuom mano moko kuom jochung' bende olap dhogi ndong' ne komachielo nogo duto ma bende osechako timo kampen koni gi koni obedo mana ka koro kwayo kwe e kind oganda motelo ne yiero ma adundo ma bende biro bagi e gwenge mag kono gi duol mar IEBC. Jafwambo marwa Ali Abich gi ler mathoth e wach ne kowuok e kaunti ma Homa Bay. Duol ma ochung' ne bago yiere pacho ka ndi IEBC ne ogolo tarik 27 dwe mar 11 higani kaka odiechieng' mibiro bage yiero madunde ka chud bura ma Kasipul ka josiasa molap dhogi ndong' ne komno osewuok oko ne kisera mar ombulu motelo ne welo mag duond buche. Komno ne odong' thuolo tok nek mar mane en jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were dwe mar 4 mar higani ka moko kuom jogo mosewuok oko kalaro komno oting'o wuod jaod bura machon Boyd Were, Jawala Philip Aroko, jasiasa Newton Ogada
Jawala Robert Riaga, mabendo ng'ere gi nying mar Mani Bior, Jojo Tino ma ong'ere kod nying mar Ajombota, e kind jochung' mamoko. Jachung' Jojo Tino mane loso e skul primar Madol bang' yudo sir kawuok kuom jodongo mag West Kasipul mondo lar komno, ne okwayo jochung' wetene mondo go siasa mar kwe. Adwa ni mondo mi akwa jowa mondo kwadhi e yiero mar welo madhibiro nyime, wabed gi kwe, watim siasa mar mbola, siasa mar dongruok, siasa mar agenda, ok siasa mar gorruok. Maduong' malich mokadho kogik sa yiero, adwa ni mondo mi akwa jowa ma jo Kasipul idhi romo gi nying miluongo ni Ajombota sirikal masira. Nan gi geno ni ODM dhi miyo tiko mar bedo flag bearer ma Kasipul, because an ma been tried and tested, ran in the last election kendo bedo number 2 and deputy mar the late Ngondo Were. To telo mar Kasipul ok en tend joka Kingi, en tend ji duto te ma ji ng'ato yiene mondo mi odonje pap kendo mondo mi okel dongruok gi lokruok midwaro. Kar chung' bura ma Kasipul kuom thuolo malach osebedo kod tulo mag siasa, kasani thoth jochung' malaro komno osebedo ka yalo injili mar kwe, kachiel kuom gi Robert Riaga okone gidwa siasa mar dongruok kod kwe. Abi wuok oko, abiro golo giga ka te mag lweny, abiro gora kendo abiro hakikisha ni abedo MP ma next ma Kasipul. Danyiso opponents kendo daluongogi waprichuru kwe. Kasipul nyocha obedo kar tulo ahinya sana. Mine wanyocha ringo kodhi liel nyocha okikre, vijende nyocha watiyo godo marach sana. Ka wating'o beti, wamiyogo gige maundu, gigore liel apana, mano siasa mok wadwaro. Wadwaro siasa mag era, siasa mar kwe. To siasa ni be chalo kisera. E uso mana policies gi, ka ng'ato ero to chieng' ombulu no biro goni kura. Thoth jochung' malaro kom od bura ma Kasipul wenge gi gawo tiko maduond bura mar ODM, ka jachung' Newton Ogada kod nyawadgi Philip Aroko kwayo duond bura mar ODM mondo bi oting' welo ma oyanga ma onge dewo wang' kata mibadhi. Ng'ato ma ja ODM oyiene laro kom e tiket mar ODM kendo wadhi time e yo ma huyanga, iluongo ni in a democratic way. Wadhi time e yo mowinjore mar siasa, to wan gadier ni kata sama wadhi time ni wadhi time e yo maber, kendo wakwayo ni mondo ka Nyasaye oyie to ma yiero mochiw direction ne yiero mabiro mbele ni ma Kasipul dhi tim maber maonge mibadhi. The will of the people has to prevail, so we are tasking them to have things right. Leader of the party is done pretty well. Okay, we have to rebuild. This is the only constituency where we've got the biggest number of other political parties. Ne Radio Ramogi kowuok e kaunti ma Homa Bay, Yan Ali Abich. Gilipot mar Ali Abich nyakoro moko gi kaunti ma Bay ochope giko mar miwech manyien adimba kaka ne gimolne mesa mar kawech manyien Radio Ramogi. Watudre ka ng'oromo sa 3 thuolo buduka mar miwech manyien ka gibro bedo mago ma otuch e kor gwenge. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien kano kelni gi Farmers Choice. Kochakore breakfast nyaka chiemo moko mag odiochieng'. Ndhadhu mar Farmers Choice kela nyuola kod osiepe kanyakla, obed sausage, bacon, ring anguro kata ring'o moro amora maler. Kiyiero Farmers Choice ok ibi mana yudo chiemo kende, ibiro yudo mor mochwere. Weche tuke e Radio Ramogi gi Milton Ochieng'. Weche mag tuke ni tim mar Kenya mar volleyball ma jok ma mine Malkia Strikers nyo bedo odiochieng' mar adek mar orako margi e piny Vietnam, motelo ne tuke mag laro simo mar piny mangima madhi chakore tarik 22 dwe ni nyaka tarik 7 ma dwe manyien e piny Thailand. Kapten mar timno Melina Sunday wacho ni technical bench osetimo duto ma ginyalo mar neno ni Kenya oyudo loch kendo Malkia Strikers oduogo gi nyadhi. We've just been trying to bond as one team because, being a young team, everybody is determined to prove, to the coach that I'm there, and because some of them have just been hearing of the World Championship, they have never gone for the championships, so they were so eager to make it to the final spot so that they can go and perform. Tim Nairobi osebedo ka timo orako kuonde moko ma gisebedo gi ng'ikruok e kinde ka kinde ma gin kaachiel gi geng'o opira misavo kowuok machielo kaachiel gi mamoko. Coaches have been trying to work on the areas that have been a problem in the African countries and even worldly, mostly the reception, service and
just net defense and backup, and we've been polishing them day by day, and we believe that by now everyone is ready to tackle the championship. Jatugo Nero ma jahigni 27 nomedo wacho ni tim Nero sani nigi mijing'o mokalo motelo ne tukego kendo gibiro timo matek mokalo ma giluoro tim moro amora. They are ready to compete because the coaches have really worked hard, and even us, we've been taking in what the coaches have been telling us, and we've been working on them very seriously. So I just feel like we are going to perform well. Malkia Strikers biro go tuke ariyo mag osiep kawuono motelo ne wuok kiny ka gidhi e piny mar Thailand kama bende gibiro go e tuke mag World Cup. E weche mamoko ni jaloch mar Olympic e ng'wech mar mita 800 Emmanuel Wanyonyi ma Kenya biro telo ne kweth mar Kenya e tuke mag Diamond League mar Athletics ma bende biro timore odiechieng' ma kiny e piny Switzerland. Bende Wanyonyi oketi e kweth matek mokalo bang' yudo simbe mag Oslo, Stockholm, Monaco to gi London. Gibiro piem kaachiel gi joloch mamoko mag piny mangima ma bende osebedo katimo maber ma gin kaachiel gi Marco Arop, kaachiel gi jaloch mar Ulaya Gabriel Twal, kaachiel gi jaloch mar World Indo Brice Hoppel. Kenya bende biro bedo e piem mar mita 500 kama bende jaloch machon mar midila ma Silva e piny mangima Jacob Krop biro piem gi ja-Ethiopia Hagos Agrivet kaachiel gi ja-Bahrain Biraun Maleo, eka jatugo kata jang'wech mar America Grant Fisher bende biro bedo e piem makamano. Kaluwore gi loch mar Diamond League manchero timore machiegni ni nenore ka gima tugono dhi bedo matek mokalo. To korka ng'wech mar mita 300 steeplechase mane en jaloch mar piny mangima Nora Cheruto oduogo e pap kendo e Diamond League kama bende obiro ringo kama obu piem gi ja-Ethiopia Sebo Almagayeo. Ja-Kenya Nero wacho ni en gi geno nobiro timo maber e Diamond League. To weche mag rugby bende en ni tuke mag rugby mag Embu Sevens dhi chakore ayanga tarik 23 nyaka 24 dweni kama bende en tielo mar adek mar The National 7 Circuit. Pool A igeno ni biro bedo matek mokalo ni mar oting'o joloch mar Christy Sevens KCB RFC ma bende biro rakore gi tim mar Daystar Falcons kaachiel kod Mwamba RFC ma bende oluongi kaka welo. Pool B biro kelo joloch mag Embu 7 Strathmore Leos, jogo eko manie thuolo mar ariyo sani gi point 50 kod 8. Bende gibiro rakore kod Cabras Sugar kaachiel gi Kabete Stallions ma bende oluongi e tukego. Pool C biro ting'o Menengai Oilers manie thuolo mar adek sani gi point 47 bang' chopo e final mar Christy Sevens kendo gibiro neno ni gitemo matek mokalo mar chopo e final noero eka mondo megi thuolo mar kawe. Gibiro gocho gi Nondescript kaachiel gi Nakuru RFC e tugo machielo. Kaeto Pool D abiro kelo joloch mag higa mokalo manotieko e thuolo mar ariyo Catholic Monks ma bende biro gocho gi Harlequins kaachiel kod M Master FC ma bende en tim mowaki. Mago weche tuke an Milton Ochieng'. Awinjo weche tuke gi Milton Ochieng' e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Radio Ramogi kar chuny jaluo. Mana kamano nyako Ramogi en saa 1:22 mar okinyi ma kawuono. Bang' weche manyien adimba kanyakla kod weche mag tuke iwadhi nyime kod temo gomba kapodi ka nyako Ramogi joaneno ka ote thoth na ka Osako Junior ka jakabonyo kanyagwal ng'isa kanyo ni ka umos okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya. Moro ka endi bende wacho ni wuod Juma wapingo kaka chama tiyo mbita kao yernwa jok mane ok odhi e polling jakom owuok oko kon chama mar ODM. Ndiwa batha ka bende waneno ka jakom mar ODM yiero mar ODM ne ok otimore maber ahinya. Ma to ng'awa ng'isa ni in ng'a ok ng'isa ni in ng'a kata kamano otimore chopo maber ahinya. Maka Juma oyawore weche thoth sae matin. An bende kaka japuonj akwedo wach ma ogai mar ODM dhiro no. Jopuonj ondik gi Teacher Service Commission kendo duogo e county piny ka to weche mag somo ne yud midhiero mapok odwaro ne. Fred Kadiri Kanigot Kokech wacho kamano e ote marika. Erokamano nyam. Bob Juma ayudo ote marika maber ahinya. Nyathi nyaminu monindo Felix Otieno Chieng' pole sana. Maka Juma oyawore ahinya. Jatend piny Kenya William Ruto osoko wang' jood bura ni gilokore kuonde mag koto. Erokamano. Victor Nemse Kuod Zeme erokamano ahinya ni jood bura lokore jo black late by many kilometers. Okay. Mano kaka jatend piny Kenya nene nyako Ramogi Ajwang' okaneno ng'eyo ni to jood bura gin giwegi gineno nade kaloro koda weche ma jatend piny nyowacho mager ahinya ni ang'e kuomu ni nitie jakom mar welfare
ene makoro choko elo jomoko. Te iye kanyo bende ni gilokore gin soko huru. Ni gilokore gin soko huru. Dhi bedo nade? Akwayo ne jomolap dhogi ndong' ne kombe mag siasa ma Kasipul kachiel kod ma Ugunja hawe maber ahinya. Awinjo kanyo ka Mbuta dala ka dala bende owuoye e wachno mano ajo sirikal. Wakwayo ne hawe maber ahinya kaloro koda wach manitiere mar yiero madundo ma onego tim e gwenge mag Kasipul kono. Iwacho ni mwanda ok en diend ng'ato. Campaigns ema utim gi kwe. Unyana kaka jatend piny oloso. Going forward, sisi tunataka tukubaliane. See, we are one team. There are people who are destroying the credibility of parliament, and they are collecting money in the name of parliament. And some of the time, or most of the time, that money never gets to parliament, it gets to a few people. We are not going to shame them. We are going to arrest them. This fellow who is called chairman of welfare in committees, what is their job? Extortion. That's it. And that is what Prime Minister is saying. What is soko huru? Yes, whoever is giving and whoever is being given and whoever is doing whatever it is, we sort them out. Mano jakom Raila Odinga oloso, mano jatend piny Kenya William Ruto oloso kamano nyakwaro Mogajwang. Iparo nade? Paro nade kaka jago kura, ibiro miya pacha achiel kachiel. En sa achiel gi 26 mar okinyi. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manyalo yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi jingi usiku. Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili, uchovu mwilini, uchungu kwenye kifua, labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Mandakamano sani dair mar ng'isi nyakwara mogeni nyalo yawo account e yo mayot ahinya kod bengi mar NCBA. E kinde ka kinde kiparo yawo account, par mana bengi mar NCBA mana kaka naseli koni odiochieng' mano manyoro ni gimitimo en simbi kende mar ong'we yamo ema nyalo goli oko. Mae ng'iso ni NCBA sani koro kelo lony mar digital e yore mag yawo account. Yo mayot kendo yo manyangafu mar bedo kod account kod bengi mar NCBA. Kidhi Play Store kada App Store i-download app ma iluongo ni NCBA Now app e yo mayot ahinya mana kod simbi. Inyalo timo yore gite mag bengi mana kod app no. Onge wach mar dhi e branch ni kore kiyawo account, onge otas mibiro kwayi ni just ket cookie ka mago te NCBA oseaye. Onge wach mar riedo, onge achiedh nade ma samoro nyalo maki wach mar yawo account. Enang'o minyalo timo gi chenro mar NCBA Now app ni. Inyalo deposit pesa kigole account mar bengi machielo tibole account mar NCBA kam. Inyalo deposit kitiyo kod M-Pesa. Inyalo nyaka holo $1,000,000 nyakwara mogi ma pio kadie mowang'. Kidwa ni dongri bende inyalo dongo pesa ni miketo kanyo kada mikano kanyo kokalo kuom fixed deposit kata mutual funds. Achiel kachiel kuo kisimbi oyot nde. Inyalo chulo bills meki, inyalo timo mobile transfer, trade forex kanyakla kod weche mamoko mathoth. Go for it mana kod NCBA. Download app mar NCBA Now app sani kata limbui mar ke.ncbagroup.com chaka uono. Kidwaro kony mora ni kamoro moko kamoro namba en 0711-956-444 kata 0732-156-444. Mara mogi jowa oyaore oyaore machiegni Pascal. Pascal Oranga. Erokamano miya wach. Iwinjo gima nyo president owacho? Yes. Kod gima nyo bai mar ODM owacho? Yes.
jogo ikonyo dimbo wach. Kineno kaka wabunge, nyinya neno ka gima jogi wabunge nyoko moro gi nyotwanyo gi. Yo, awinjo gazet kanyo ok ni ne wacho gazet ma winjo kondiko ni kala gima moko ne kuno chai. Moko no kuno chai. Manyo chwak nege. To gikuno nade to kama gikuno chai ang'eni nyoka giwuok nono be. Ikoni rachi ndio tabiango bed marachi. Ikoni won budho be ufuke tut. To yatendo ni ngene ngama lwete mor. To kaloro ngama lwete mor ne jogo nyoka nono. Bumbe go bineni ginde ka gidigo nyogi ka gibiro be gigonyowa. Koro ker nyowacho gima kare moro yere ni wabunge go ko kata senators do nyino ka kinde mang'eny gibugo ga governor tie. Yes. Maki neno ka senator moro wacho ni county makamba en ki obet nale ni kaya crime scene ki ang'o gik moko bedo gibugo gi mondo kidhi tiket pesa malach. Mamano yore jogi no dimbe wang'e to biro jai mana koteno gi weche gi. Yes. Funa gi babu ino ni endi ang'o manyo bet nyogi onge bura manyo cha. Mano erugo nyiso wato mana ywak moro nitiere ka endi mana ng'en wabro winjo. Nitiere ywak moro nikech nitie oganda ma ywak ni konyo gi Victor. Yes. To karibu ji adek no biro hinga e weekend ni endi ka gikoni piny wa Victor wacho jogo man kod mol. Kod nyithi kiye. Margi pok odongo to jodongo nito yuto. Mama endi de moko nyo biro ira mokwano ranga to Victor ni wacho ni Victor mar Ramogi. Hero ka una. Mano ero ka chine kondo ko piny ine duondwa. Hero ka mano. Kamano wudo ganda. Wudo ganda ero kamano nya. Abro luone na wache mar pesa mar joma nigi ng'ol kod nyithind kiye. Maramogi? Oyaore. Mo chieng' jako kise. Jako kise ni awach. Ero kamano koro. Wach ma ker no wacho no. Ng'eni ker ng'ama duong' ok onyal bedo mbele wabunge kacha. To wacho gima miriambo kata gima onge godo gi adiera kata neno moromo. Manyiso ne kata dok tek kata jikuon kata ng'oma timore. To adiera nyaka bed ni nitiere i wachno nikech ker no wacho ne gi e wang'gi. Ang'o momiyo dak ne ker wachi e wach machielo kuom gi ka gibet kanyo. Aito wach mar ariyo mar ne weche mag somo mondo duoke kaunti wuod Juma. Yes. Wawacho adier ne ber go kabisa mondo gik mang'eny oduoge kaunti mondo ji omed yudo tije kaunti pesa boduog piny. To penjo ma nitie ne matin manyo gintiere godo e kaunti to ringo nade. Nikech somo en wach mapek ahinya Victor, nitie gik moko momako ngima dhano gi kawuono. Magi miluongo ni somo kod weche mag thieth mineno momako ngima ahinya gi. Ok gin weche monego bed ni ikawo gi mayot kaka idwa kaw gi no. Alo? Awinji dhedhe nyime. Ma emomiyo awacho ni olos chenro maber ma kata kikelo weche mag somo iduogo e counties. To duogi ka counties osechung' motegno moseng'eyo tiyo gi pesa kaka weche somo nyalo ringo maber. To kakoro sani ema kata mana TD mineno manie counties gi ok ring maber. Gina gik madhi kayulo ma kata korgi datatgi ok yud maber. Koro ka ang' okel somo e county ka biro bedo nade? Ero kamano ahinya. Maramogi? Victor. Oyaore. Ma irada gi Peter Ndutu ma Jamawego. Peter Ndutu Jamawego miya wach. Ana yie gi debate ma nyoro no. Gine mibadhe moko mene ma wabunge kata senators chamo go jopiny gi. Sani kuom gi sani osepogore gi chon mane yako piny. Jotelo koro nosebedo piny magiriwo pachi ma iketo kamoro achiel. Wadwa pogo wuon thum gi jathum. Oyaore. President Ruto nowacho gimong'eyo nikech en kod experience. Osebedo e parliament for so many years. Koro kinde owuo to Raila bende osebedo e parliament for so many years. Giwacho gima ging'eyo. Corruption to lich. Gini chakore mana gi yo miyiero godo MPs giki. Koro ka jomoko donjo through corruption, we expect ni koro ginyalo tiyo ka malaike madier.
kata gituodho to mani gima nitiere public domain. Otherwise, romo manyoro aneno ni en another collision in the making. Ruto kod Raila dhi loso collision moro mbele ka. Amano Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi. Erokamano Engineer Lazaro Kanyambok. Maramogi. Oyawre. Iluongi ni ng'atelo. Jowa. Jakri gi wache Woodluo. Maramogi. Oyawre Victor. Oyawre machiegni Frank. An romo manyoro pigi manyoro kind jatend piny Dr. William Ruto gi Raila Odinga. Iwinja? Awinji maler ahinya. Coalition manyoro. Romo manyoro mar pigi mar jo ODM gi jo UDA. Yes. Nageno ni duoko madhi wuok ni gichalo chuji kod ko. Mondo gidhi gilos coalition maduong'. Magidhi family, magidhi ywe godo piny 2027. To secretary mar ODM Edwin Sifuna to gi Babu Owino taneno koseywa ng'ich. Gina paro ni giyiengore upande mar third force mawinjo kiwacho cha. Nikech ka jatelo mar party, jotend party luongo bura kama to gin jo members mag ODM to gichopo to wuoth be gionge wuotho pinje maoko. Mano koro ginyiso party ang'o madong ginyiso jatelo morito party achaya. Koro ginto koro waonge kodgi wacha gineno ni ginyalo walo gam. To giwala gam mondo gidhi nikech nitie post ma gidwaro moko dwaro gavana Nairobi to moko be dwaro gik mamoko. Koro ka gineno giyudore ni giromo. Gibala gi kadi tagene gin gichomo koyo to mimi makora tiyo go. Lup jatend piny machon Rigathi Gachagua doge wer kacharad matweno. En kuduogo ka Thursday nikech awinjo ka Cleophas Malala ma jalup ne lando ni en holiday. Obedo holiday man dapo ni sirikal lando tarik 21 Thursday nobedo holiday. En kuduogo ka to mondo make mondo gik mano dhi njaw nying Kenya pinje maoko ka. Mondo koro pedi giwe nyime weche e kuonde monego winjore monego wache gigo nikech nodhi ketho ne jatend piny William Ruto nying sirikande pinje maoko. Koro en kod chupa kano nyono piny Kenya ka. Mondo make mondo mitere nyiko odio wache weche mano wache pinje maoko go. Erokamano ahinya. Weche thoth kanya kwara mogi wadhi duka kidogo tu kata kamano daher mar ng'isi ni bengi mar NCBA sani koro yawo ni yot mar bedo ko jakanyo e bengi no kokalo kuom app ma sani kod download mane simbi e yo mayot mokalo. NCBA okelo rieko mar digital ma gima biro konyi ahinya miyo ngimani bedo mayot ahinya en bedo kod account kod NCBA. Ok ochuno ni nyaka idhi e branch kod kiyawo account. Download the NCBA Now app kende simbi to mana bang' dakika matin kende ise mana chako bedo gi account. Onge otas, onge kameri edoe. Ang'o minyalo timo gi NCBA Now app ni? Deposit pesa kigole M-Pesa mari kata kigole bengi mamoko, oro kata yudo pesa, chulo gopegi, kata ka dipo ni dwaro boost ohandi kata kidwaro pesa moro madang' jolie kamoro inyalo holo nyaka $1,000,000 e yo mayot ahinya. Bende kidwa dongo kungo mari inyalo keto pesa ni e fixed deposit kata mutual funds straight kokalo app ni endi. Bende inyalo timo ohala mar loko pesa mag pinje mopogore opogore. Pesino be inyalo yude seche 24 juma ka juma e yo mayot mokalo. Maendi en smart banking ma okel ne jo Kenya duto te, Benin, Kisumu, Siaya, Nairobi, kamoro amora mantie Kenya ka. Kikrit download app iluongo ni NCBA Now app kawuono kiyawo account mapiyo piyo. NCBA hashtag marwa en go for it mana kod NCBA. Yuane gi tole 071 056 444 kata 072 156 444 lembui mar ke.ncbagroup.com mondo ing'e mathoth. Be injapur mag kothe kaka bando, bel kata kal isebedo kido lal machiegni gi nus mar chambi nikech kute kaka thuth kata mong'ere kaka osama. Kute matucho cham kaka osama osebedo dholo makoch ne keyo magi. Ere tiende mondo gimed ketho chambi? Kan chambi maber mondo igeng' kute. Tigi Skana Super menarita makare mar geng' kute ei dechi, orito chambi kuom thuolo malach mokalo. Ti kod rapim mar 50 grams kende kuom gunia mar 90 kgs. Skana Super, kinga kamili kwa nafaka. A product of Osho Chemical Limited. Maramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo.
Yud mor kimadho soda mora mora mar Pepsi, obed Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kata Sting Energy Drink, bang'e or nembni 6 miyude bwo pekeno e namba mar *459*3 mondo ibed jaloch mar airtime kata pesa sano sano. Kunywa airtime gi Pepsi. Winj mit kendo yud mor kimadho soda mar Pepsi e piny Kenya mangima. Opodho gi BCLB namba 0000258. Weche kod chike mantie nyaka luw. Going forward, si tunataka tukubaliane, si we are one team. Yes, there are people who are destroying the credibility of parliament. And they are collecting money in the name of parliament. And some of the time, or most of the time, that money never gets to parliament, it gets to a few people. We are not going to shame them. We are going to arrest them. Yes. Do we agree? Okabi kuodo wege, wadhi mana mako gi wang'ni. Jatend piny William Ruto ogolo siem kuom timo wacho ni ketho chia gi nying mabunge nigo tinende kalure koda gik ma osebedo katimore. Wi bende kikunya kwara mogi poda medo puonji kalure koda wach mar tuo mar TB, tuo mar kahera. Ase wacho ni mathoth ma onego beni kori ng'eyo kata wacho ni pane giuru kata ging'eyo. Osebedo ka wacho ni tuo ni en onyalo mako ng'ata ma ok oyiero ni ng'ama tin, ng'ama ng'ongo, ok oyiero ni yuto mari chalo nade. En onyalo mako ng'ata. To ere kaka wanyalo geng'o tuo mar TB? TB kido mopogore wanyalo geng'o kokalo kuom yoregi. Kofwenye chon to kidhi thieth te to ber ndi. Screening gi testing ne jowa bende samoro bedo machiegni gi ng'ama nigi tuo mar TB to samoro ng'ama ne tuo ni bende ne okuritre maber. In bende ber ka icheki. Muonyo yath kako chiki gi daktari ma ok leo kata ne dos mora mora. E kinde mowinjore mar muonyo yath. Nene waduto kifuolo, kiger, tiumo dhogi kata umi kitiogo kumbu mari. Neni dake ot ma muya ma oko cha donje iye. Mane ni ot mofundre cha wuok oko. Kokikore kamano. Mano miyoga kata yamo mane nyalo kelo kutege. Bedo maonge alura mari. Pile ka pile nyakwara mga juang. Beda oko sama moro sama weather ber. Chieng bende go iye. Alura mari nyaka bedie maler. We bedo kunde ma ji odhungore mang'eny. To ne nyithiwa matindo kaka janyuol jarit nyathi ne nyathi oyudo chanjo mar BCG sama nyuole cha nyakwara mga juang. Puonj mar weche mag health education ma watimo ni bende achiel kuom yore manyalo konyowa ng'eyo mathoth ewi wach matuo mar TB. Otimo kelo kanyo kod bad migao mar thieth kod josir lwedo mamoko e Ramogi FM kar chuny jaluo. Mar Ramogi. Oyaore. Oyaore machiegni? Oyaore tunade. Wan kama ber ahinya gi Yesu mana intelo. Nyakwar Matengo. Nyakwar Matengo miya wach. Jatend piny ng'eyo maber. Yes. Wacho wach madonjo itiyo piny. To nyok onego bed ni owacho adhara kapok obedo kuwuoyo gi jogenego. Ok onego bed ni owacho adhara? Iwinjo wede? Yes. Inyalo wuoyo kimoro japiny. To kiwach gima iketo e tim. Gigo opogore. Wach gima iketo e piny e tim. Moro on japiny. To kiwach gima moro japiny e platform e podium. Jogi bende nitie kaka endo seche moko konye. Koro bunge kero goro ento bende ginyalo hinyi bende kitero gige ni parliament mondo gikonyi. Okay. Aya, Nyakwar Matengo. Gi wach mane wach gi President William Ruto dichi manyore PG mano kelo kanyakla wajumbe mag Kenya Kwanza kanyakla kod ODM nyore ro kama na yenya. Osiepa gima onego wang'e en ni weche mag accountability en gima ochuno kendo jatend piny oloso nikech ong'eyo no wacho ni en consumer mar raw intelligence koro nyoloso from a point of knowledge. Japuonj William Kisaka
wachona kanyo ka en e gwenge mag Lwanda Kotieno. Erokamano japuonj kuom ote mari kaendi. William Oundo mar Omia Mwalo ngisa kaini maka joma oyawore ahinya. President William Ruto must crack the whip on corrupt MPs. Wang ni onge rengo. Makmani none ko ngis jogi e platform mowinjore ok kama jo piny neno ma chal ka gima uthuo jo piny kod jo od bura ma gin jo siasa bende otemo duone jo od bura pi. Okay, kare gin moro ka indi pejo maka joma yawre awuok kamiluongo ni Ngegu. To ka president ma osewacho ni senators gi members of National Assembly mokuom gi tiyo gi committees e yore mag mibadhi, to ere kaka MCS nyalo biro oversight governors kaka Jakom Raila Odinga osebedo ka menyo cha? Donge chal ka gima wan gi system okethre chakre mwalo nyaka malo? To president ofwenyo karang'o ni jood bura osebedo kaka wasoya? Kodong' gi higni 2 kende to dhi dala. Okay, mano ote mari kaendi. Victor Oyawore, gima kare siasa ka gima itimo tomo amoya to ka ng'ama chielo time to kech kapilo matindo. Wach mar hongo ni ng'ama ne osieko kode kod brown envelopes. To ng'ama ne luongo wajumbe kar jot mondo giyude gimoro bang'e gi support motion madok koro ka kore. Chalre to romre. Paul Audi mar Asumbi ka nitiere Mombasa. Erokamano ahinya kuom ote mari kaendi. Victor Oyawore, adagi wach mar duogo weche mag somo e counties gino dhi nywandore ma serious. Romo manyoro ne osenyisowa direction kama piny dhi chomo 2027. Mano e coalition madhi tayo Kenya. Ken Obondi mar Kuoyo Kochia nene kamano. Aito Ong'enge the Barbed Wire kantie Frankfurt, Germany. Mano wuod Asembo. Erokamano ahinya no ka yore na voice note ka. Awuoro ka wajumbe nyalo kuno chae ma senior pilot Aaron Wood Asembo Nyagoko. Erokamano ahinya kuom ote mari kaendi. Dakika en 45 tok saa achiel mar okinyi ma kawuono Nyakwara Mogajwang. Bang' kinde mano kenda biro bedo kod wende studio ka obro go mbaka. Watemo menyo gi torch mar beti 12 chal mar piny Kenya ni to oyiengore nade kaloro koda weche mag ndalo weche manitiere ka. Make mana ka chenro mar Kogwen e nyakalondo mari mar Ramogi FM kar chunje luo. Ramogi Radio Ramogi kar chunje luo. Shemeji nani nyathi jomita Akosonyano weche to ng'eny ndi Nyakwara Mogi. To kata kamano iwacho ni ka owete gi nyimine go mbaka samoro ginyalo yudo yo ma ginyalo luwo e weche mag chal mar piny. Jandiko moro mar Rauma nowacho ni siasa thothne oketo maine weche mag pogo mwandu mar piny. Mae momiyo ji ng'iye gi wang' mopogore opogore to wan wagang'o kaka oganda. To ka weche nitiere manyalo mieno chuodho telo to en gima nyaka ji ng'iye rieko minyalo logoro tem maket kod mano. Mae momiyo kawuono ni endi jopiny wuoyo matut e wach mar jatend piny Kenya William Ruto bang' bura maduong' mano kelo kanyakla jod bura mag ODM
kaachiel kod Kenya Kwanza maluongo ni parliamentary group meeting nyoro Karen Nairobi ka Nyakwara Mugajwang'. Ajenda maduong' ne en mar wuotho e tuch achiel bang' loso winjruok mar MOU manobedo dwe mar adek higani ma okelo ODM kanyakla kod Kenya Kwanza. Ji osepenja penjo ka mang'eny ahinya. Abro manyo jo ODM mondo ng'isa nena gimomiyo jagoro maduong' mar ODM nyeyo onge bura cham kata mana jaod bura ma Embakasi East Babu Owino. Ing'eni wane piny mar demokrasia ma ng'ato nigi thuolo matimo yiero mare maonge oinga mora amora. Kata bende duond bura mar siasa mora amora nigi kaka onego beni koro chiko jo siasa meke luwo yo ma duond bura no koro dwaro. Wiki Queen Nyakwara Mugajwang', Ramogi Baraza osemana chakore ka antie kod yawuot luo ariyo ka ma wigi otimo jere biro konyo funo matut weche manitiere ka an kod CPA George Magomba wuod Rieda. Mose Nyakwara Mugajwang'. Amoso Nyakwara Mogi no yaore uru. Amor mar twak kodu kawuono. Erokamano ahinya. Kaachiel kod wuoda wendo Meshako Dede. Meshako yaore. Yaore VJ. Ang'eni kawuono en wuoda dwen kich otwe e piny. Kich otwe piny. Akani bisechopo gol. Adonisura gi wes. NLCM. Lemo gi chiemo kod mich. Mich kanyo mwar goe dak ahinya. Lemo chiemo gi mich. Erokamano. George, ang'eni mae hango ni biro Ramogi Baraza ka? Mae hango na biro Ramogi Baraza kawuono okinyi, lakini antie ga awinji. Erokamano. Okinyi gokinyi. Iwuod kanye? An ang'eni iwuod Rarieda. Samoro jowinjo samoro kong'eyo ni iwuod kanye. Rarieda wantie gi Uyoma Peninsula to Gasembo Republic. Koro an wuod Asembo Republic. Ajaka Kia modak e dho nam Mabenjo. Kamano. Okay. Jaka Kia modak e dho nam Mabenjo. Kamano. Mano miya mwalo, miya diero, miya malo. Mano Kakia en Kale. Okay. Koro Asembo en Garafli omiya gi Kale. To go gendni mokari adek. Erokamano. Nyigoro Kanyikela. Medre wiye kanyo. Matin ni Kanyikela ma Ndhiwani bende wedeu. Mago mna Jasembo. Mago Jasembo. Okay. Wadoko jodak wambe wanje Sudan. Erokamano ahinya. Nyawan ma jo Egypt kata kapok wadhi Sudan. Kapok wadhi Sudan wawuok mana Misri ka. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Wuoda wendo ndalo mang'eny. Ndalo mang'eny welka. Erokamano. Asebet kabiro matin tin. To samore wang' jowi aseng'enye moingo Nyakalondo ka. Lakini wik mokalo to nyo anadis. Okay. Walter, VJ kacha dine ber ka baba dino bet kacha. De wachendo. Lakini nyocha romo gi jotelo. Ge the AUC kanyo. Okay. The deputy Madam mawuok Algeria. Ing'eni ne en ambassador mar Algeria Kenya kapok odhi kuno. Yes. Kata bende nyo omor. Aparo ni baba debed kacha. Adi koro waseloso gik mang'eny e Afrika ka. Nyang'e winjo ka ji wacho ni Harambee Stars Friday nyakalo mar Rutenia mondo ombulu mane gituono jakom e yiero mar AUC cha. Yes. Koro wang' nyaka duok lwetwa. Gika wadwa duoko te. Gika wadwa duoko te. Samoro be Mauritania nogocho ne jakom. Nikech kura en siri. Amugano mine ma samoro komi. Erokamano ahinya. Jomadongo weche nitie kama ng'eny ahinya. Mago mane watiel gi anena ka ok waketho kinde. Wach mokwongo tik en bura mane okelo kanyakla jo ODM gi Kenya Kwanza. Mano doko piji mokwongo nyaka ne MOU bed signed dwe mar adek higani. To iparo ni maendi ne en oula mane jakom gi Ruto ne chiko mar temo ikruok ne 2027 koso nang'o Meshak? Nyang'iyo gima nyadhi nyime, taparo ni nitiere agendas mabeyo mano nengo bed ni giloso kanyakla kaka duond buche ariyo ma e chak higa ni nobedo gi winjruok moro matin mondo giti kanyakla e weche mag dongruok ma pacho ka. Aparo ni gin bende gisebedo very clear kata ne giwacho yo maler maonge mibadhi moro ni pok gichako go mbaka mar higa kata yiero manyien ma 2027. Pod idwa ne ni to ere kaka parliament nyalo konyo executive loso weche ma jo Kenya odich go sani kapoko gik 2027. Mokwongo jo Kenya dwa ng'eyo ni weche mag police brutality ochopo kanye, ere kaka gin weche ma jo Kenya nyalo wechien ma wabed gi geno ni koro waonge gi to kata buok mora mora ni police
nyalo timore gi ji kaka nyose timore chien kanyono. Mano ing'eni en lweny ma jakom osebet godo nyaka nodonje siasa ni, nikech ka nitie jok mosebedo gi ng'anyo mang'eny moloyo gin supporters mag jakom, to ka nitie jok mosehinyore lwet polis mang'eny moloyo bende gin jo Kenya ma osebedo ka support jakom. Omiyo en gima nyaka ne jakom ng'i namba achiel ni ochopo kare, to nyi neno ka giketa put moro matin motelne gi zani. To koro nyoro aparo ni nyo en opportunity bende mar rais William Ruto mondo omi jo ODM chir ni gigi dhi tim, nikech nyochi neno ka nitie ng'ur kochakore gi secretary mar party Sifuna ni gigi ok dhi tim, kata to moro nitie ei jotelo matindo e ODM machalo Babu, wadwa mababu gini, Caleb Amisi gini, paro ni sirikand ni onge gi dwaro mar timo gik mano keti ka andika ka. Koro nyoro no opportunity monengo bed ni rais ne miyo gi chir gi geno ni gigi dhi tim. Unfortunately ne gi miss. Yeah. Okay. Nikech weche manye principals ariyogo nochuo godo jood bura. Jood bura bende nyong'ur e weche mag jakom wach CDF ma jomoko kuomwa bendo osebet kawacho ni adieri to onge kaka dang ubed patron mar CDF to in bende emi oversight CDF. Ok inyal oversight fund ma ine patron. Namba 2, ok nere nikech sani jo Kenya mangima okawo yiero wabunge based on CDF. Ni ng'ato tiyo gi CDF maber marom nade, mano mbunge maber. Tadieri man kende en ni seche ma iwacho kata ni Meshak Odede namba 1 e Kenya ngima based on what, ng'ama nono nonro no, ng'ama nono nonro no. Ibro yudo ni gin kembe moko matindo tindo mag wegi ma samoro akawo mano menda kuomi ka etaketi namba 1, nikech ka chik to mi legislation omi oversight to gi representation. So iketi namba 1 based on what? Legislation ine mitimo maber moingo wabunge mamoko. Oversight ine mitimo maber moingo wabunge mamoko. Kosango mwoketo ni wabunge namba 1. Kaeto wabunge be okawo gini modonje wigi, koro ng'ato wacho ni en bunge maber mogik kata namba 2 nikech CDF. To mokwongo CDF en $1,100,000 samore constituency ni. To oversight monengi tim ne $4 trillion ma budget cha iweyo koro itiyo maber gi $1,100,000. Afadhali kare koro $1,100,000 nyolal to $4 trillion ma budget cha itim ne oversight. Irukamano. George bura ni ne wageno ni kamoro ne biro payo ne weche mang'eny. Of course ne giwacho weche mag compensation mag victims, ne gi unveil the 5-member team mar Agnes Zani mabiro ng'eyo kaka inyalo dhir wach mar 10-point agenda kod NADCO report. Be ma oromo koso ma en na siasa gi manage good expectations mag jopiny. Koro apa ni ayie gi Meshak ni bura ni nyocha ne jakom giro luongo nikech ng'ur mane chalo ka gima jomoko wacho ni riwruok ma waluongo ni broad based ni. Yes. Ni ok en gima en gimoro ma samoro chul jakom. Kurapani ni 10-point agenda, no bende king'iyo maber to bende oriem na 15 points kata mna 20 points. Point number 1 en NADCO report. NADCO report no bende point story. Koro do bed kata na 30 points agenda. Yes. Ne na good idea mondo jogi orom mondo ging'iye ni to nyaka nwachak nyaka sani wachopo kanye. Kech an wuon taneno ni nitie ondam mwasekawo gi broad based to jowa mang'eny pod neno ni ok gineno. Lakini hapa ne jood bura ne paro king'ini gika ne gisign kata NADCO ne gindiko king'iyo kache boyudo na achiel kuom gin leadership gi integrity. Tende ni telo maler maonge mibadhi. Moro kanyo be nitie corruption. Moro kanyo nitie ko nepotism gi tribal talk. Hapa ne giparo ne gik marute monego bed ni weyo kuch. Ok ne ging'e gi be nitie pate gi magi bende gitimo monego bed ni giwe. Koro gini ne giwang' ma gikuno nyaka chaye girigo. Monego ne luongo wa madh. Waduku mana machien matin. 10-point agenda gi donge wan katiba ma waluongo ni very progressive. Gi chike manitiere manyalo konyo watieko midhiero gite. Ere tiende mondo ji oloso osiepe yor siasa kore ka gigi lose. George, kacha koro my argument ma Jose biro kawacho ni wan gi chike mongiro kendo motegno manyalo loso weche gite. Jakom notemo answer mano. Ing'eni katiba to nitie. To katiba ndiko gik mang'eny kabisa monego timre.
seche moko gik ma in neno ni priority midwa timo higni 3 mabiro opogre gi ma Meshak neno ni emone gi tim higni 3 mabiro. Omiyo winjruok to ji onego bi ma ji harmonize ma wawinjre ni kapo ni wadwa tiyo together ariyo malich ni ka watim to wa include achiel mabende aneno ni duong'na ni. Koro bedo ni ji riwre mondo harmonize agenda to en part of gima iluongo ni bipartisanship. Mana nano ka Honorable Junet temo wacho nyoro cha ni unu dwano utime kama, jo Kenya Kwanza ne dwano tim kama, jo ODM ne dwano tim kama, koro wawinjre ni watime ma ediere mokawo moko koni gi kocha. Koro winjruok no wuon to ok en gima rach. Kata katiba to sendiki to katiba ok nyal ran autopilot. Pod dhane manyaka winjre kaka itime. Sama. Meshak mapio kapok wagawo yweyo. Ero kamano. Ing'eni kata bedo ni katiba nitie kendo gik moko nie pend chike matiyo. To nyaka ne jo Kenya gone katiba ma 2010 ombulu. Pok wabedo gi opportunity kata thuolo makende kaka jo Kenya mondo wang'i ane ni ei katiba no ang'o motiyo nwa to ang'o ma ok otiyo, ang'o minyalo loki to ang'o minyalo medi. King'iyo VOJ kata mana seche ma wadhi wacho wach corruption ma bende en achiel kuom 10 points agenda. Ka wadwaro ni mondo corruption ni orum to nitiere pend chike ma samoro chunowa kaka jo Kenya nyaka wago e mbaka kendo wami wajumbe magine momigi thuolo kata teko mar loko chike kata loso chike manyien ei parliament kucho. Ibro yudo ni samwa weni chik wacho ni ka akwalo simbi to kati ng'e maler na akwalo simbi to ni e oda kendo nene to nyaki dhi e court ma court miyi oda mar biro manyo oda. Make mana kanyo. En sari gi daka chier nyakora mga juang weche manyene yo machuok kod Vincent Otieno. Weche manyien e yo machuok e Radio Ramogi kokelni gi Farmers Choice. Oyaore nyakora mga juang kendo machiegni Jatend piny Kenya William Ruto oramo ni obiro neno ni omake jood bura mamalo kanyakla kod jowetegi mantiere od bura mar Senate ma itudo kod wach mar kawo pesa e yo machiko kopodho kuom governors kod jodito e sirikal ma bende giluongo e nyimgi mondo mi ochiw ler e wach moro. Wachore ni jood burago otiso yor kawo pesa kuom jotelogo ka koro giluongo wachno ni soko huru. Jatend piny oramo ni report maling'ling ma en godo gi sani nyiso ni machiegni nitiere jatelo moro bende ne ochulo omenda maromo $150,000 ne jokanyo mag od bura, ne jokanyo mag komiti od bura mar Senate. Wach ma olero ni koro ketho nying od bura mamalo ka owacho ni nitiere jomoko bende koro tiyo marach gi nying od bura mana mondo mi koro giyud gigo makonyo giwegi. Ruto osingo mar neno ni ji makamago omaki kendo twe koluwore kod dwaro mar chike ma pachoka. Tunataka tukubaliane. See, we are one team. There are people who are destroying the credibility of parliament and they are collecting money in the name of parliament. And some of the time, or most of the time, that money never gets to parliament, it gets to a few people. We are not going to shame them. We are going to arrest them. This fellow who is called chairman of welfare in committees, what is their job? Extortion. That's it. And that is what Prime Minister is saying. What is soko huru? Yes. Whoever is giving and whoever is being given and whoever is doing whatever it is, we sort them out. Odialo buche mabondo chakoti mononro koluwore kod tho mar jago moro manyinge Vincent Vitalis Okinda mabende wachore ne otho e jela e Sendo Bila mabondo dwe mar achiel higa mar 2022. Kabende nonro no ma otelie kod jal buche dohono mano Christabel Maiyo oluwore kod chik mabende ne ogol gi jamin buche mag Uganda bang' lipod duol ma ochuno tije mag obila IPOA puodho ketho mag maundu e wi apisa ma opogore ma wuok e Sendo Bila ma bende jalno ne othoe. Apisa mar obila e ngas mar Constable James Ngariba Benit itudo kod ketho mar nek ka apisa moko ariyo ma gin Weston Obare kod Richard Lagat bende koro itudo kod ketho mar ne hinyo jagono e kinde mane otere e od twech e Sendo Bila mabondo.
Jakom mar riwruok mar jopur e Thurka e bade ma kaunti wa Migori, Peter Ochacha, onyiso piny owacho mondo mi koro kony jopur mag kahawa e loso puothe ma inyalo pidhie kahawa e kaunti ma Migori. Ne bende owacho ni jopur mathoth mag kahawa koro pidho kothe kahawa mantie rang'iny man piny mokalo nikech gionge kuma ginyalo yude kodhi mopuodhi mantiere rang'iny madwarore. Giywak ne jopur ma koro dwaro kodhi mag kahawa chuno mondo mi odhi nyaka kaunti ma Kiambu. Wach molero ni koro miyo gitiyo gi pesa mang'eny mokalo kaachiel kod seche mathoth e dwaro kothego. Gino koro gijiwo sirikal mondo mi kaw yie to chiw sir mar kodhi ne jopur kahawa e kaunti ma Migori. Upande wa seedlings tuko na changamoto kubwa sana, kwa sababu tukijaribu kuangalia mkulima lazima afuatilie ruili upande wa kahawa ndio atoe huko Nairobi akuja kupanda Migori. Na tukiweza kuwa na nurseries, kwa sababu tuko na uwezo na tuko na sehemu za kuweka hizo nurseries, national government washirikiane na county government, tuwe na center point yenye mkulima anatoka hapa within Migori County anaweza kupata miti zake kwa urahisi ili aweze kupeleka kwa shamba. So wengi wanashindwa, ukiona watu wanaanza kujitengenezea na zile mbegu zenye hazijaporeshwa ndio wanapanda, ndio production wanapata ikiwa chini. Giko weche manyien e machuok nyakora mogo tudre ka ngoromo saa 3 throbo duka mar mi weche manyien ka gibiro bedo mago motuche kor gwenge. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien e yo machuok e Radio Ramogi kano kelne gi Farmers Choice. Kochakore breakfast nyaka chiemo moko mag odiochieng'. Ndhadhu mar Farmers Choice kela nyuola kod osiepe kanyakla, obed sausage, bacon, ring anguro kata ring'o moro amora maler. Kiyiero Farmers Choice ok ibi mana yudo chiemo kende, ibiro yudo mor mochwere. Meshak na ng'adi kapok itieko wach moro. Wacho kanyo ni adieri makene to chike to wango king'e Anti-Corruption and Money Laundering Act nitieka, Bribery Act be nitieka, chike to ng'eny. Yes, gima natemo kelo en ni nyaka wasik kwago mbaka abila manyo gigoyo nyorogo nikech chike to nitie to ibro yudo ni sani chik ma wango bro wacho ni evidence before the court of law nyaka bed no yud e yo ma court dwaro. Nyiso ni kabiro ibiro oda mi kaw sibi ni tere court ni ma evidence mane amakego to abende anyalo wacho ni evidence no ni yude yo mane ka koto yudo ni evidence no ok yude yo midwaro to idhi adhiya kendo Scott free gi dhongere to magi gik ma samoro pend chike matindo tindo ma hinda sirikal deal gi weche corruption nikech jok madonje corruption gi bende gin joma riek moko kuom gi gin kinde ma bende somo chike gi moingo kata wan mowuoyo koro ng'eyo kama idhiye kiaka ong'e step midhiye kiakanyo to oringo mbele ni modin gigi te koro ibro yudo ni sirikal yudo tich matek kata bed ni chike nitie anti-corruption laws to yudo tich matek gore gi mibadhi gorruok gi mibadhi nikech wang'eyo ni mae gima sirikal dhi timo after ma to seche moko ng'ato kaka rais nyowacho nyoro ni sani nyaka woyie ni kom mobete en consumer mar raw intelligence nyiso ni nitiere okwach kich ma en go oko ka manyise weche mopondo to seche go kosa yud ni honorable Meshak Odede ne nigi corruption kuma kama to en bende chiko chako diye okonyal biro maka ma evidence ma en go mar okwach kich ne katera go e court nikech kach ambe kadhi court tadhi wacho ni gigo nyoyud against the law evidence motere court go nyoyud against the law teko onge go kendo koro yudo kachaka dino ne embe koro jo printo go koko niya deal gi corruption nyaka joma corrupt gi nyaka maki to evidence ma en go kuoma to konyal dhi gi court kaka en kodeno nyiso ni nyaka chako doge court ma court ema gol order mar biro manyo gi tabe ang'eni ka koto miya order to okafuwa an naket ne gigo ni biuru ka udutu yago so magi momiyo mbaka nyaka go mondo wang'e ni legislators kaka jok momi teko gi constitution ere pend chike kuonde mwanyalo loko mondo kony fight against corruption ere pend chike minyalo lok mondo kony weche mag police brutality and all that so mbaka gi nyaka go nikech kadine ok go mbaka kata parliament ok onego wabed go after
all wan gi chike gitimo ang'o pile pile pod gigo mbake wi chike giloso chike nikech piny en piny madongore. Erokamano. George, inyalo ng'iyo wachni matut. Wan gi chike, waonge gi rem mar chike. Kenya en achiel kuom pinje miwacho ni nigi chike maber ndi. Victor, nyocha nang'iso osiepena moko ma Central Kenya ni sani Ruto chalo nyarombo motiekonwa richo duto te. Nikech jopiny ne wacho ni Ruto en ng'ama lwete boyo, en jamriambo, to gik mibadhi bende ohero, to ohero gik madhi thurgi. Koro en ng'at achiel ma kidhi Mount Kenya to ng'ama rachie mogik sani en mana jatend piny, to koro ji ler te. To mana pane kaka momiyo kata wajumbe wane paro ka wachi ka corruption girigi to ging'iyo mana corruption ma national government appointments kaka Ruto for example yiero to gindo ging'e ni to gito margi to gitimo nadi. To corruption ting'e ni odhi ma kata chief mondo chief obi ogo ni ondik ni gine to nyaka igol gimoro mar kalama. ID onego bed nono, to mondo jo ID obi kata sani ma mondo mi nyithindo ID e school nyaka chulgi 300 moro ma ibathe. En everywhere. Kata mana kanisa seche moko jomoko da mana ne nyaka gine nyaka dine gi gimoro matin. Koro apani chike to wantiego kendo wacho ni katiba wa en progressive, lakini pod nyaka losi, pod nyaka dogi ma mondo obed ni en tie gi lake monyalo mako go gik moko, beda ni isome gi malo kamano. Erokamano. Beden gima kare mondo jatend piny osomne jood bura e wach mar corruption. Onjao nying jood bura gi te. Kata jomaler gini koro ni e iye. Jomaler e iye kanyo to tin, maybe kwa donjo. To dhano maler to tin. Kata giriambo ni gine, lakini ging'eyo. Kecha Victor sani koluong gavana Nairobi, mobiro kiromo kara kode gavana Nairobi ka kubiro gi CEC ne, jogo tetni ateta. To en bura ma jo kata na Senate ibiro gisiko ke kosimo wuotho nango maka ko kudwa dwoko penjo no ka kuwuotho to bura no samoro bo gibiyie mondo yale seche. En gima ji ong'eyo. En gima apani jo tendwa gi paro ga ni ji kia. To koro gisekadhi oreya moro ma kata joma ne gole koro ool. To an bina wacho ni ng'ene jomoko penjo ni to jatend piny ni kata jakom gi to pok gigolo gini. To jakom nyabedi samoro pok ogole, to jatend piny to dhano mang'eny paro ni bende dibede ni ne gole ga chien kanyo. Lakini kata kani igole kata imadho mna changa, kodi neno ka changa dhi marach gi jogweng', ok dang tami gine ni ai changwa ni kata an benda bile, lakini koro to kathonwa nyithindo. Koro chopo seche moko ma koro yudo ni ichopo aora milo ni Rubicon kata red line ma koro kone yawa, koro kamo chope ni to koro rach. Misi kilunga ji Nairobi, to en penjo moko ma ineno koket minister tesre, mineno kata kaneno kaka Mbadi CS Finance ka giluongo, to dhano rerni ma gamna negi nondiegi moneno rombo, to ng'enyne ang'e ni nikech Mbadi ok gony gi motegno kaka pare. To igini oken mokwongo nyocha jakomo wache ka ndalo maromo be devolution conference ni MCS monego beni oversight over governors. Ka koro to joma ntiere Senate kanye ma weche koro mieno kama. Koro MCA to ng'ato nopenjo ka George kapok adhi Mesha. Ing'eni MCA to nitie dala. An ing'eni kala mana CDF ni. Ka MP inyalo mi 150 million mogero go kata mana Bondo constituency. To koro 150 komegi times 8 en billion gi bele kanyo matin omi governor ma wang'e ni pesa mane CDF mane MP ni gocha to koro governor nyong'e mane kode kata Orengo kata mana Nyakano Gladys ma koro ni kode. Ang'o ma koro MP matang' nyalo gero classroom Nyangera primary Morengo to ok nyal gero. Onge gini en ni budget nitie sani komachielo, to budget no kosude kama chielo to pod tiya. Koro gima ok gidwa yie ni gini nyaka gimaki
nikech kanye magitimo ang'o ema dhano chieme. Chamo CDF yot moloyo ka en pesa modhi kamachielo. Donge fund manager en accounting officer ma en an employee of the national government mobedo seconded gi Public Service Commission mobedo cited gi CDF board. In theory. Mami jumbe onge gi ting' mora. In theory, fund manager ingeni kia kana ni jakanye. Kata fund manager kaka wan marwa mararieda en jakuria kucha kaka no yere kanyo pesa mano chulo mono no kete fund manager be wakia. Governor gi MCA to ang'eyo. Ng'ama wanyalo keto accountable mwanyalo dhi gone koko siaya en governor. Kata MP ko biro wanyalo penjo gimomiyo Mabinju Primary School osemna yudo 400,000 kende nyaka ne gumbo e bet MP. Inyalo penje en. To kaminyalo dhi penje gine ng'acha ng'amondike kanyi kia ng'acha accountability mare. Public Service Commission nitie. Public Service Commission. CPA holder. A fund manager kapeda CPA holder. But accountability mare en to the Public Service Commission Nairobi. Okay. Nyaka kiduog Nairobi. Okay. Wadwaro joma nitie gweng' mwanyalo penjo gigi e gweng'. Kamano. Okay. Meshak, gini anano ka donjo ni ahinya. VOJ, adieri ma nyaka wawach gi jopiny kata gi nyikwara mogi en ni nitiere gik moko mogadhore wach CDF. Sama CDF otigo maber to indiko malo kanyo NGCDF mandik nying mheshimiwa constituency gi nying mheshimiwa to gionge gi wach gi mano. To sama Auditor General ogolo report mowacho ni constituency number 1 or 2 nigi ng'ikni moro matin CDF ocham, to giringo gibiro media house kama kendo giwacho ni CDF wan ok watigo kaka wajumbe wan mana patron. CDF nigi fund manager, CDF nigi committee ma wan waonge kanyo giler kapamba. So nyiso ni ng'ikruok nitiere. Nyaka wawinjre ni either gin fully CDF koso gionge completely CDF. To bede diere ni samotiyo maber to nyingi, samotiyo marach. Nikech kata sani, sama girer ni oko ka ni ane namba 1 mbunge the whole country. En mana on CDF. En CDF ma kethore tidhi iwacho ni onge in mana patron. Koro en saa dima CDF margi to saa dima CDF ok margi. Kanyo nyaka wawinjre. Mar ariyo, jakom nyolero maler ni CDF kano biro engineer Murue no kelo wach CDF. Nen at the background of gima ne timore sechego. Nikech nitie kuonde mane ok nyal yudo pok mar omenda kata dongruok kama ne Moi wacho ni siasa mbaya maisha mbaya, nyiso ni ka ok support serikal matiyo sechego to unok miu district development fund to bende gigo ne chalo gima ni ofuku rais. Koro kubire gweng'u kokunyalo nyise ni jatelo konyni e wang' yoni ok kalre to uluongo wacho ni yoni kora yie ibiro ger. To koro ma ne dwaro distribution mar resources e gwenge te manie piny Kenya kendo kelo resources machiegni gi jopiny. To sama koro Katubu biro mokelo devolution makoro governor handle more than 10 billion every year. Ere gimomiyo pod nyaka watwere atwe CDF ni en manyako bi. Koro namba gima afwenyo ni wabungewa koro twere gini nikech moko kuomgi onge gimosetimo e gik makatibo miyogi kaka oversight legislation. Koro kodhi e parliament kodhi e parliament to kwanyal trace mwayud contribution ne kata e committee e loso chike kata e floor of parliament. To gini omiyo gibedo bold mamoko wuok oko manyisu e lela ni onge tiende wacho kizungu mang'eny e ot kucho tini atiya jopiny koni. Koro CDF ni e gima koro omiyo japiny neno ni mbunge ber kata mbunge rach. To kata ka koro owe 4 trillion kethre executive to ok ginyal timore nade, ok ginyal time oversight. To mogik en wach mar mbaka manie goyoni. Rais ne wacho wach moro ni jogi nigi mibadhi mang'eny. To nyaka wayie ni sechegi rais nigi intelligence.
to rais nigi bills mabendi itero mag executive, to wabunge gi kwaga pesa. Koro samoro okonyal wacha lela niya mheshimiwa so and so gi mheshimiwa so and so usebet kuting nikech nitie majority whip. Itemo wacho ni gimari gijine wacho kuom president ni nochulo jood bura moko pesa mondo obed impeached. Mago nitie. Koro president be nogolo pesa. Mago nitie samo wuoyo from experience. Ibro yudo niya ni sani through majority leader gi majority whip to gi minority leadership kamano. Yes. Sama kata bill moro biro ma important. So gima wan wakao ni whipping opogore gi kaka gi whip. Seche moko samoro whip ko biro whip to uwacho ni wadwaro kamae ka wawipre. Ka kitimo kama to kwabi wipre. Koro samoro isu wuoyo nyiso nong'eyo mondo mi bill maro kal nyaka ibed gi kake whip wabunge. Nyiwinjo ka gituomo weche machalo lobbying kiang'o jakomo wacho lobbying go wang'eyo gigi kaka gin. Wamiya gima matin adhi a lobby go joka. Eka kata wan oko mar telo to seche moko kata wan as private citizen ka in gi bill moko idwa deal kata gi committee nyaka iter gi Mombasa idhi iket gi hotel lobbying nyaka tima mal to kanyo omenda kale. Ere gima miyo kadwaro ni mondo bill okale parliament ten gima konyo jopiny nyaka dhi ma wajumbe muwaket gi hotel muwang'adne gi ndege muwatim gik. Ere gima miyo nyaka mano tim koka okal gik ma pend chik omiye ni ma tich ni emichule mshahara. Magi gik mwawacho ni gin corruption en mana ni dendo gi nyinge mamit kaka lobbying gi gik makamago. To ema ka rais wacho nikech osebedo parliament for 15 years ong'e kaka ne nyako bed whip. En beneficiary mar the bad system. Exactly. Mana kaka George Magoma ne temo kete ja. Erokamano. George onge mar Babu Owino gi jagoro mar ODM. Sana jagoro. E burane. Jagoro mar UD ne nitie, party leader mar MDG David Ochieng ne nitiere gini. Jagoro mar ODM was missing in action. Jagoro tino osebet ka gine dholo wacho nang'o ochudore ogine okuot. Osebet kokuot to siasa ka wach maduong' kabisa ma nyaka kuongo winji an bende koro anja siasa koro ka jopiny winja to nyaka ging'e en gimiluongo ni interest. Interest ne en ang'o? Samoro ineno kidhi yier ji minister ma miseneno kata ka nyingi bende nitie to kachopo to owili ogoli dakika mugini koro ing'eni pod ichudri kabisa ma to jopiny to neno ni in ma koro ikedo negi. Koro jagoro to apane osebet ka nitie gima thage e wach ma broad based ni nyaka ne chakre kendo osebet especially kobiro Luoland to wuoyo marach ewi broad based kendo wuoyo marach ewi ministers wa to wapamo nikech ing'eni jaluo en ng'ama ohero ng'ama gine ng'ama kwero gimoro ng'ama nigi chir mar kwero ipamo ni apama ma kod kwero ma mauto in ipamo. Koro hata neno ni jagoro ne otimo marach mar biro mar weyo ni ok obiro nikech pok awinjo official explanation mare to kata mana MP ma Embakazi East Babu Owino lakini Babu dwa bet governor. Koro samoro okwano ni to Nairobi ka kidwa bet governor to sani oyot kawe gi ODM kozo yot kawe gi Wiper kozo yot kawe gi party ma DC miluongo ni DCP. Koro apani kwano no otim actuarial science to kwano nego yud answer piyo mondo ogine odong gi 2 years oland kumodhiye ka ene ODM to konego bed ni buche makamagi bage. To jagoro taneno ni ODM onego move quickly. Mano kanyo bende mahero go jatend piny William Ruto. Ruto ineno kata kasani kata ka ina nominated senator to yod ni moheri mazamoro mulo muna lembi guromo abuju ka Gloria ng'anegere kado kitemo ni so miniri gi party igoli mara moja. Gloria no se gol moschero chako ODM wa democracy odwa ng'enya ahinya seche moko koro wadhi mos iwak to jakom pod oweya kanyo ma jopiny kone samoro jakome mori to gimori to onge enena ni chudri. Koro ng'ano aneno ka okomoro gi kama party orieyo senator aneno nonego we piny nitie joma nyien maler manyalo pendo tiyo tijno ka kosetiye no kendo moingo kanyo matin.
Meshak. Erokamano. Gik moko ariyo important VOJ. Kuom jagoro mar chama mongirore Migosi Sifuna. Nitie gik moko ariyo ma jopiny onego okete pogruok. ODM nigi demokrasi, kendo demokrasi no jakom bende osewacho. Kanyo cha ochako wuoyo kaka no wuoyo cha, kendo e ute fwambo no wuotho kowuoyo kamano. To jakom wuok oko ma o defend right mare mar wacho gimoparo. Kendo jakom owacho ne ji ni Sifuna wuoyo on behalf of the party. Gima koro jo party mang'eny ok winj kadonjo en ni Saadi ma Sifuna wuoyo kaka Sifuna the individual, to Saadi ma Sifuna wuoyo ne party. Nikech kata mana Rais William Ruto sani nyalo wacho gimoro kiangere, to ji biro kao pek gino kaluwore gi ofis ma entie. Ok bi wach ni macha to wuoyo kaka William Ruto ma wuon Shalin nongera ngera. Ji wuoyo mana gima wach gi Rais mar Kenya. So sami wuoyo ka in position mar party secretary general to ODM chama maduong'. Ji biro kao gino ni mano ODM ema timang'o. Omiyo senjo ka jopiny go mbaka, mano samoro pach jakom emoore, to seche moko be ka ji owinjo ka nyathi kich maonge bende onge wuon wuoyo, youth leader, to be koro penjo biro niya, to ere ng'ama nyalo wacho pach jakom molo nyawadgi? En secretary general koso chairman ma Odinga koso chairman ma Odinga ma nyathi kich. Koro miyo jopiny bagni, to gini kelo bagni mang'eny e chama. Koro bima okwayie some of us ma osebedo ka gin johera mag party ni en ni Sifuna chalo ng'ama dwani oduokwa e ndara. Pache ma hie dwani ODM owuog oko oping sirikand ni, ogore gi sirikand ni kaka nyalore, obedie ndara kaka wasebet kwa bete. Kendo chieng' moro nobedo hosted one of media houses maguka. To wacho ni what is ODM without protest? Nyiso ni ODM orwakore gi law ma en protest. Maka unge protest to ODM olalo identity. Mano miriambo. To kata ka koro ODM ne en gimoro nikech protest. Wabro penje nikech kanyo be mana opakore ni ente mosebedo jagoro mar higni 8 ma onge ng'ama osebedo secretary general mar ODM moinge kuom muda malach. To koro penjo maduong' mwanyalo penjore kaka johera mag ODM. Higni 8 go kinyalo sundori ni sebede secretary general. Nyiswa namba mar jo ODM Bungoma County miae, nikech wanyalo wacho namba mar jo ODM Kisumu kama nyang'one ae, Budalangi kama na babu ae, gigik makamago. To koro in misebedo ndalo mang'eny moingo gite. Ere dongruok mar ODM osebedo go e Bungoma miae. Jo adima no yier gi ODM bang' higni 8 bede secretary general e Bungoma kata constituency miae kata ward miae. Bende nitie kata MCA achiel ma ja ODM kata ward miae. Koro kinyal sungori ni sebedo secretary general mar chama ni kuom muda malach maonge ng'ama chielo maromo kodi. To idala utonge ODM. Mogik ng'at ni wacho ni en owuon koponi ji Central Committee organ maduong' mar party nodhi obed piny chieng' moro mawach ni my direction mwakao kaka party ma ene mowuoye to kodhi wacho wachno ma nyiso ni wacho ni enok bichune no somo gik ma osewinjore okobi somo gino koro gino no nyisa ni Sifuna sewewa kata watemo cling on him. Sifuna sewewa gimomiyo ere kaka en demokrasi ni ino yien wacho pachi, to ka ji mang'eny oyie gi paroni to kikao kanyo koro demokrasi itieko go iwito oko gi dirisha. Nikech demokrasi en niya, beda ka iwach mari to ka majority oganda mathoth kawan ji 10 to ji 8 okale ni kama to chuni nikech mane demokrasia. Principle ma demokrasi koro chuni ni ji mang'eny kosewacho. Koro sani johera mang'eny mag ODM nikech akia kuma Sifuna setime research mare, nikech sani jo 6.9 million manogocho ne Raila ka ere kako fwenyo ni ng'enygi ok oyie gi broad base. Koro en oside gi ng'enygi. Ere kako fwenyo ni ng'enygi nikech one way feel ni ng'enygi oyie gi broad base to en obalo dhi kucho. Kendo koro wacho niya kata ng'eny jogo dhi wach ni
ni kama to en mano gima koro ok obi timore nade. Mano nyiso ni ebe okia gima demokrasia en. Nyiso ni secretary okia gima demokrasia en. Jako wacho ni an ni golo Ruto e gima duong'ie moloyo kata bilion adi mag development ma Ruto nyalo kelo. Ni gima tek sani mogik en ni wagolo Ruto kod okelnwa kod otimnwa manang'o e thuche wa mwae kada ger mana nderi ni tete migero Homa Bay thuru malich kama mbali ziko some studio kaka koda SCR term na kuja ni mago term job Kisumu ni mago glitch ni gima lich sani agenda ma important en golo Ruto igolo Ruto mondo ketunga koro VOJ Kang'iyo taneno ni demokrasia onego bed ni Sifuna wacho pache to ka oganda mang'eny e komiti okale kaka chama to bolore owacho ni ato ne ung'e pacha but nikech ji mang'eny matelo negi oseyie ni wadhi kama mano koro wadhi to ung'eyo maler ni anto da gombo kama chal ka gima George chal ka gima Sifuna no osewuok e ODM chunye onge kanyo ringre mare mantie ODM kanyo aneno kamano bendo ogo kwano nikech nyocha ntire third force moro ma ochako nyedhore kendo moting'o Gathoni wa Mushomba Anthony Kibagendi nitie kanyo Caleb Amisi Babu Owino gi Sifuna wuon third force go tapani chal na gik boko mar dwan mondo giko be gidwano ng'iewo gi nikech kuma tangi dhi kaka winjo jok misomogo so kaneno na Babu Owino nigo teku George lakini oteku ti nyalo bet godo oteku kata mana Ajimi Nyama Yanga James Orengo ng'ino osechung president e Kenya ka SDP anyona osechung Babu lakini godongo kata jakom no chung kane pod nitie dalu maraga kamane no bet namba 4 koro oteki nya bet go kata wajakoya nyocha kodhi to chikre kabisa en ka kura moko kadho 2% third party alliance lakini VOJ wapenjre uru wach maduong' ng'ato kako wadwa mababu wahero kendo wabogone kura but oparo ni onengo ketwa e situation makoro we have to choose between ODM gi en nikech koponi kaka nyi neno gik ma ineno gigi jopiny ok ofuwo nyo devolution conference ni Homa Bay ma te political base mar ng'ato kaka Babu nikech siasa madala kato kikwa wuonde ochakore gi dalau kata wa Munyaro sani neno ka temo dino Mount Kenya Babu nyalo bedo achiel kuom jotelo ma wan go gigeno e kinde mambele to nyaka bed ni odino backyard ne to devolution conference nyalo bedo Homa Bay to Sifuna secretary general mar chama okapar kane en kanya kia ka wanga ne no yoro bura mar okinde manyo dhi nyime en gin gi Babu gi yoro bura mar okinde madhi nyime Mombasa kucho kendo giteno Honorable Kalonzo ka Babu wacho ne Sifuna ni katiba wacho ni onge richo ma mondo ji oriwore kata ka ne okumodhuru pinade iwinjo ka Babu ka wuoyo to owacho ne Sifuna ni dhi nyime kaka dhino to Kalonzo in dhi kaw piny to magi jo ODM macha jawaipa ing'eni mano nyiso achai moro matin ne chama to obiro from the background mar niya in go teku to teku Babuni to be honest with ourselves en oteku moyudo kanyo nikech Babu nodhi chung Westlands kapok obiro ODM oteku no dak ne bedie kata the so called comrades go dak ne kwanza University of Nairobi chiegni gi Westlands moingo Embakasi oksa ndalo ne mane pok ochopo kine no mesha to Samuel Weni osetimo ang'o nikech dhi e bunge diriyo to ji mang'eny osedhi kata mili sani ni e bunge kia mar 4 mara koro oteku itima ang'o monyiso ni oteku oyingo wabunge mamoko nikech gini ok onego bed ni wakwanya ni e social media ni wirame idonje pap to ji ogo koko ni mano teku gigo ji osetimo Prince Peter Kenneth gini Nairobi ka Prince ji mang'eny osegone gi nduru gi sigalagala gi wer to nitiere gimiluongo ni silent minority in ga ginga gi Babu Owino okan ga ginga Babu osiepa kendo adhigone kura adhigone kura gima temo wacho ni siasa mar piny luo ok inyal chiko siasa gi ng'ong'o chama gi ng'ong'o mar ODM kichal ng'ama nyiso jopiny ni balo gi chama jo ODM ok bibedo easy mondo oyieri against ODM itemo duoko e lweny moro mano bedo ka jakom ne manyo kumare AUC
succession mar jakom e party mar ODM ni ne en wach mane lich ahinya. Ti wach ni en wach ma ji tek mondo ji owuoye adhara. En wach ma ji wacho mana ka ji opondo. Ka ji opondo. Gima timore VJ. Babu nigi jok magore kode. No tiek mondo mi jo kana wach no. Babu nigi jok magore kode I chama. To jogi are almost succeeding nikech ka giseketi minenori ka ng'ama ochayo jakom kata ka ng'ama dwa dhi against jakom to kanye ma gidwarie mondo mi koro tami otiko mar ODM bedo mayot kogik mbele ku. So Lwenj Babu oken gi jakom, Lwenj Babu en gi operatives machiegni gi jakom ma kode nikech nitiere jowa bende ODM ma feel niya gisebet kanyo for long, gin more senior, Babu is junior, Babu is just coming up, ma ok onego bedni idhi yalo kata gi wach mar governor ma Nairobi ko waluwo chama. Koro nitie jok ma gino rach negi ei chama ka. To jogi are almost almost getting what they want nikech gima gidwaro en ni mondo Babu obed karingo oko mar opara mondo jopiny ochak neno ni ng'ani obalo gi jakom. To jakom kosebalgo to watieko kodi. Koro an pod awacho ni Babu osiepwa kendo Babu ng'atwa to jok madhire onego ne mambele machon nikech jakom, to be honest, jakom nyaka ibed machiegni ne cling kuome. Kaka for example governor ni notiye mayom ma oketa jakom jakom opaka ma kaka jakom koro lokre te jakom wuon wacho kende e media ni nomako dhoge ka kuru mon te wuok e tung Kenya gi Kenya to wacho ni jakom ng'amo ohero tend mine ahinya. Koro wadwa ni wa daka chiel obed governor e mwalo e Luoland ka. To koro jakom ng'iyo wacho ni ambe koro ng'iya koro ka ng'iyo Kisumo sia anano nyawanga ni koro neno. Koro chuna ni nyaka luong badi gini oluongo jogo badi bo confirm ni bende nasewacho ni Nyasaye gi Raila kende e jok maluor. Koro achiel kuom jogo ma Raila luonga monyisa ni kom ni koro tindo nade we donge bedo jakom kuomo mokero mochiwo kata Babu onego fweny mago jakom ok yi kode ok iket ji ne ka gimi kode. Kama ne George okiket ni koni chalo ng'ama yigi jakom wuon party. To party mar ODM kaji ariyo ujo ODM be loso environment maber mondo wagrow jo siasa matindo. Succession and part of life. Siasa succession and part of life kendo jakom oseketo succession en anani mondo donji mondo neni to nyaka tima tek. Tiyo matek ni nyaka tima ng'ano. Ang'e kata mana Mbadi kata motimo ka gitiyo matek. Kata Mbadi nyalo ng'isi kano kudichung moyombo ODM nominations magwasi nokone ni nyinge ne okowuok Nairobi. Ng'ama ne nyinge nitie ne ng'ama chielo nya obet Karoli kata nya bet melo jogwasi manonyono piny ni Mbadi manyaka giter. To kano donjo Nairobi tich manotiyo Nairobi emomiyo jakom okete momenta mokete nyaka office mare. Wach succession kanja no wuok wantie ODM wawuondore lakini nyocha na ODM dwa pogre ariyo. Wantie gi konchiel manitie Nyathi Kich, nitie Junet, nitie Mbadi, nitie Wandai, mago jok chuny party. Mama Maeda osendos, Moburu Dinga osendos, maja kombeni neno ko endorse kotero gi kaka experts. Nitie jo machielo maparo ni girieka ahinya nikech gisomo chike. Mose bet ka pingo lakini ng'eny ga neno ka dolo iwgi biro duogo kono. Koro Babu bendo doliwe piyo duogi. Succession mar ODM jakom mosechiwo hintas. Ng'eny ok inyal ng'iso ni en ng'ane gi ng'ane. To nitie gik minyalo miyogi ma joma riek nyalo neno ni koni ema piny orieny. Threat mar Babu dino bedo team. Nikech team nyongirore Nairobi kendo tije bende ber kiwacho wach tich. To en bende en gi kabila mar jodhodgi mang'eny ei Nairobi. En ema do bedo threat ne Babu ei chama ka. To Samuel Weni
koro ODM nyalo bet ni onge candidate nikech ka koro Babu chalo ka gima ywayo kadok ir Kalonzo. Gavana Masani no kao odwa chalo ng'ama odwa bedo machiegni ahinya gi party mar ODM. Mano nikech koro wadwa ni wene nafas nikech kiringo kiywayo kidhi kocha. Ang'o matame ywayo kuduogo koni. Luor ng'eni Gavana Masani ne riek. Ong'e no ginyal tiyo Nairobi kokimako ODM. Kaka nodonjo otiyo maber gi jakom. Lakini okinyal luor kata mnazani wanjo madwa donjo okiluor ni ng'ama nitie kacha jani chali chiegni ochiegni nonyuole gi jakom. Koro gima gimwa nyalo wacho kendo ka Babu nyalo yudo gimwa wacho ni to winji. Babu obede chama, Babu idhi gone kura. Babu nigo teku malich e Nairobi ka kendo ji dhi yiere mayom. To koweyo bath jakom moringo ka gima dok kocha to jowa biro neno ni mano ondhogo piny. So jowa ok ohero ng'ama ndhogo piny. Jowa dwaro ni ibedo machiegni to ibedo rwadhgi. Erokamano ahinya. George, Rigiji biro chieng' Thursday jumani. Jomoko nyocha wacho ni en ng'ama owinjore omaki nikech weche manyo wacho ka en oko mar piny Kenya. Gin weche ma ok rit achiel mar oganda. Gin weche maduo nying Kenya. Be nyalo bedo option maber komake? Gima no wacho monego wach make ne to bende onge ng'eni Kenya bo osedhi mbele demokrasi waka. Osiepna moro manya Tanzania jane penja ni to jo Kenya mane yanyo mama Samia Suluhu Hassan. Samia ka be osemake gi. Ni Kenya mago gik ma ok makine kata Ruto no wayanyo kabisa. Koro jomoko dwa kethe gi abduction. Koro Rigiji ki wa obi ng'acha gire mancha no dhi cha no fail kabisa US. Ni kidhi US idhi iromo ne jo gwengu miwuotho go ng'ami rome go kata malich matang'e kwan onge. Gini be ng'ado wuodhe no kapok ochopo ndalo manodhi. Oduogi tich ang'wen joge go bi orwake. Odonji en tribal leader. Ma okane kuma odhiye malich ahinya. Matiang'i nitie Kenya ka jomoko ne kuodho ni onge mar Rigiji ne omiyo opposition masani magiluongo ni United Opposition ne chal kaka ndhem. Opposition tech Victor joma nyalo make gi kore ka jakom gi higni ok oyot jomoko nitie mag press conference. En press conference modhi ka former president Kalonzo giri kata mana Matiang'i sani to eto dino riek to dino support jakom otegno. An no kaneno ko support jakom otegno kana jakom ochung' e gine mokine janene no nen koni gi koni. Ne gine ministers mane wuonde ni koro gidich kabisa mo ginyal campaign. To koro miyo Matiang'i kada temo to mago to gin second tier candidates. Kenya kanya kabede candidates ariyo moro bro yudo about 52%, moro yudo 45%, jomodongo share 2% gi moko chien kanyo. Koro mago te maneno ni Matiang'i giri kato bed mana gi Jubilee ticket. Ng'eny ne en Ruto to gi ng'ama biro wuok kocha. Machielo. Erokamano ahinya. To President Kenyatta Uhuru ema noka gin gi NDC ma gidhi timo giko dweni. Dibedi ma bende biro yiengo siasa mar Kenya. Mar Jubilee. Yes. Nitie parties moko ma koro tinde to chalo ka gima Kisungu wacho ni gine kata mana kuodho madiel onge gima move malongo. Nitie parties moko ma ji olicho iye kaka NAK Kenya kata NDC ginyalo organize madhano rwako green malich Nairobi. Lakini kata kako yier delegates go be mikia nikech grassroots elections pok ni winje no tim nyaka nini. Koro en luongo ji 2,000 Nairobi. Inyalo kata luongo wede ni gi yudhe moko gi jomo Isilito wacho ni gi North Eastern. Koro miyo NDC aparo ni wane warit wane gima Jubilee biro timo. Tapani Jubilee to DCP girika ose niangnegi e thurgi. Erokamano. VOJ number 1 Rigiji. Rigiji duogo to an paro man go pogore matin. Gik moko te mane Rigiji owacho kata tim America means nothing, but what achiel was very important. Kata Raila Odinga osegore gi presidents moko gi koa e pogruok gi Kibaki, Uhuru nyaka koro sani William Ruto. To onge chieng' ma Raila osewuok kata within the country or outside the country mo wacho ni Raila nigi intelligence moingo anybody else.
kata wacha tur Raila ema nonyiso jopiny. But onge chieng' mane Raila wacho ni president noromo gi militia Al-Shabaab kata noromo gi jo maundu matimo gi kabila. So samari gi ji wacho kamacha kendo stamp authority niso ni en gi more evidence. People would be interested. Nyaka ji bed gi interest mar dwaro ng'eyo details. So to me, Rigiji nyaka bi mandik statement malongo before the DCI mondo kopo ni onyalo shed more light gi evidence. To kata mana wabunge, kata mana jopiny bendo wach dhiro wabunge gi niya dhiuru National Assembly u impeach ng'ani nikech ok wanyal bet gi president maromo gi Al-Shabaab. That is the truth. Ok wanyal bet gi president magotieno to romo gi Al-Shabaab. Kopo ni Rigiji nigi more evidence monyalo shed, onengo make odhi ondik statement, ochiw evidence ma en go mondo kete public makoro nyiso ni mbunge na ma representa anyalo romo go ma ambe dadhir mbunge na ni adhi National Assembly udhi o impeach ng'ani kata senator dhi uru dhi o impeach president. Kendo senator na nyalo mor kabisa ma Nairobi ka nyalo mor kabisa gi wachno. Koro Rigiji onengo be before the police mondo wach nikech all other things aonge go gi wach mano namba chiel. But gima sirikal kik tim nikech sani koro winjo ka deputy mare mar party DCP osewacho nikech gichalo jok madwa blackmail piny. Ging'e ni jo-Kenya koro osemor gi kaka Harambee Stars tugo gi jotukwa bende winjo maber. Ji chalo ka gima nigi geno gi wach mar tuke mar channi. Koro ging'e ni CAF ni ka kendo wang' gi ng'iyo ma ka disruption moro bedo matin to Kenya nyalo bedo banned. Ma kata keth nwa chances mag hosting AFCON mabiro mbele kach. Koro gidwa tiyo gima mondo gi blackmail go jopiny gi sirikal mondo kik nikech ging'e na diri mantie to en ni Rigiji nyalo maki. But koro ging'e ni chan ni mean a lot to us as a country kendo mean a lot to government of the day. Koro giwacho ni kutie matin to kata mpira no nikech en the same on Friday. On Thursday mobile. On Thursday mobile. To Friday to wan gi match. Friday wan gi match to gigik makamago. Koro gima paro ni sirikal according to gima paro ni sirikal onengo tim. Sirikal nikech sirikal ok tow inyalo maki kata ne gik ma higni 5 machien. Sirikal wachano rumto Rigiji nyaka maki mater madhi wach statement malongo gi evidence mar ni rais noromo gi Al-Shabaab kanye. To wanyalo yie nade. Koro kata kwa wewe sami. Wanyalo yie nade ka to system mar security osebed ka itiyo go gi joma nie telo mar go siasa margi. Ne waneno kamata Friday. Yes. Ne waneno kata moro mane. Yes. Kanyo itimore gi ji mopogore opogore. Ranyisi governor ma Trans Nzoia. Yeah. Ng'ama governor en ng'ama unyalo monjo ode gokinyi ni umanyo evidence mar corruption. Ukelo drama. Mokuoro ne sama. Magito, there is nothing new under the sun. Gigi wasekale kinde mang'eny. Koro gito kana mar Rigiji ni ng'eni ma koro en gir siasa Rigiji to nyo wacho ni jatend piny Kenya William Ruto noromo gi Al-Shabaab. The best thing to do en ni sirikal onengo ne invite. Oluonge mondo bi otimbe nade obi ochiw mathoth. To koro kotamore luongno to eka sirikal nyalo manyo opportunity moro mbele kuno mondo me nikech koluongi to ka adwa wacho gimoro matin ka George pok odonjo kuom Jubilee gi Uhuru. Jubilee to kata sani wuondo jakom nikech nyo winjo ka weche moko wuok ka ni Jubilee nyo bedo piny Uhuru Kenyatta nyo chea bura moro magi wacho ni jakom sani to gini koro watimi nade koro wami bia jopiny ma jalup jakom kaka wan to neno ni ma miriambo nikech namba 1 kotim yiero 2022 to kotieki yiero ni to David Ochieng oseringo mano campaign gi jakom Azimio jo Northeastern oseringo Jubilee namba 3 oluwogi magi temo manya Uhuru Kenyatta party magi wewa gi Jeremiah Kioni ma ok ni e parliament emorwako go sufria wi ng'ata chiel ene mo represent the entire Jubilee kato
gin kono nyaka sani gidhi jo wabunge manoyier gi Jubilee ni kono te mochako miyo gi thuolo mar yala mochako miyo gi thuolo ka gisekawo thuologo te i Azimio to giringo gidhi kocha. Mano ka jakom pok owinjore gi William Ruto oneni dhi bende ok ong'ere ni winjruok nobedie kata jensi pok ochopo. Ere kaka ji abilago dang' duogi mondo wach kaeto sani samwawueni kidhi e ng'eny johera mag Jubilee go gi johera mag Rigiji on the other side gibiro nyisi kaka ng'ata miromogo mowuok e gwenge ma okocha nyisi ni gin ne gigone jakom kura mipenjri to kuch jakom gi kar nodhi kanya ne ugoye Uganda koso Kenya nikech gite giramo ni gin ne gigone jakom kura but koro gitieko gi connotation moro lakini sasa ametubitray koro to ndhogowa gin ne gihere gigone kura to koro to timore nade ondhogogi to gimarach ma VJ manyakwa wachi andhoga miwacho ni jakom ondhogo go jogini kata ondhogo go ji jo Kenya gi jok mawacho ni jakom ondhogo gi ok ne uru ndhogo nikech kata nyoro gotieno manyoro I think nyoro godichieng ne nitie achiel kuomgi od fwambo moro mane wacho ni jakom omi gik moko e sirikal ni matindo tindo emokawe mawiyo wil to ok giwach niya Azimio chair en Uhuru Kenyatta to Uhuru Kenyatta nigi joge e sirikandni kabogo mar ng'a e sirikandni en mar jakom Uliki Nandi mar ng'a Mutai Kagwe mar ng'a to onge jogo kata chiel koreugi gi joluo mawar mawacho ni Uhuru ndhogogi jakom maniwacho nodhogogi. Ere kaka gino dang' timre omiyo joka kawuondo jakom kendo ogwa biye wach ma emomiyo jakom bitiek ni to ma idwa miya ni mar Meru en manade mana ok umiya secheka mana ok unyal miya sacha no mine gin joma luoro withdraw wachno wawacho niya Jubilee nodar moringo we jakom immediately ka ji oyiero wabunge gi nodhi te ma kendo pod gin kono koro penj maduong' ni en ang'o ma gin go sani ma ginyalo konyo godo jakom donje telo samineno wawueni giwuok ma giwacho ni Matiang'i e ng'atgi ma Kioni odhi nyaka mwalo kucho ma girwako Matiang'i gi gik makamago gisetieko nang'o gi Matiang'i e dakika 10 ma kendo gichak giduogo kendo koro iwacho ne jakom gini ema wamiyi gini ok donji nitiere wuondruok moro iye ka mesha kodere mbele makoro wili kama tapani wacho Al-Shabaab ingeni national security ka indito complex ma bende sete moko Al-Shabaab wakani gidinga to romo kodi gi be samoro kracha hinya ke lure gi magedwaro samoro gi koni jatelo wan wadwa we maundu mewa mna kamoro mwagine kaka wa kiktuewa to sete moko mago bende state nyagine gini chuno samoni iwuoyo gi ngama kiderach kabisa kata mana America ne wuoyo gi Al-Qaeda gi be mane gi garo sama ko samo jago doko kwadogi koro meyo Rigiji to apano fowuoyo nikech gik mowacho dwa ng'eny ahinya moparo nong'eyo to gigi te ok ochuno ni king'eto nyaka wachi okay erokamano en saa 3 kodong' dakika moro mapar kende nyakwara mkajwano ka simbe liel ka jopiny bende dwa golo pachgi gidwa kuodho kodwa piny to piny ringo nade erokamano maduong' ahinya Abel Odhiambo wacho na mora ahinya gi twak okinyi makawuono makajuma Mesha kanyakla kod George Magomba olero weche ndi to wacho kanyo ni onge gima Jubilee nyalo timo godo gi jakom gi esani ne gin gi trappings of power gi gimoro amora to notamogi mae kore ma wang' ni gi wach ni biro nyalore okay aito Eric Odhiambo ka wuok Rarieda wacho ni mosna thurmed nano wuoyo maber mokalo Babu Owino nyaka go kwande marieka morning VJ ODM party ndalone dhi karumo kendo jok mane iye nyaka mawuoyo go be gima gitime otamo Babu Owino gi Sifuna otimo maber kuom neno chon mondo kik pick gi net mar wuondruok e kind UDA gi ODM ok en oxygen maka onge to ng'ato ok yue. I support the duo Justice Karabonde wacho kamane ote marekairo kamana inya maka jimo yaore mosna udra rieda CPA George Magomba ayudo ka wiyeler kabisa kendo weche mag pesa owinjo kabisa mae senior pilot Aaron Wood Asembo
Nyagoko wacho kama ne otimore kaendi. Victor, jatend piny Kenya president owe wuondo jopiny. Donge gin ma gi-decide wajumbe ma yudo nomination tickets kara gimiyoga jo mibadhi. Ma ote mar the daughters of Seme Kanyimon ka. Erokamano ahinya. ODM en a party ma is based on principles. Ma emomiyo inyalo wach ni ji nyalo bedo gi pogruok mar paro within the party itself. Kaka SG sani koro timore ma ok okaw ne okang' moro amora. Vioje Kaumos yaka baba waru maber Nyatieng' oseduogo kendo tich dhi nyime. Wan wacho mana tich koni. Bernard Kagres Woda Lego wacho kama ne ote mare ti wacho na kanyo na Mos nie jodito man e studio kanyo. Erokamano ahinya Bernard. Maka jomo oyawre Babu Wino koko tang to siasa dhi bage mbele ka. Ana kwae ni ok onyal piem gi Jakom Raila Odinga ma en wuon gi siasa ka. Do pond mane bwo tipo mar Jakom Raila Odinga kamako bade siemo ne kamo nego beno nyon lek mare poni mbele ka to chal ka gimano neno ni orikni to do rikni. Yani orikni to orikni. Kamano. Shinda milioni, shinda mili, shika mita, shinda mili na 300 milliliter. Funua flavor, funua, fika shop chap, nunua, Fanta, Coke, Cresta wa Sprite, Nanovida au Tonica Polite. Funua flavor ukiflow na utam, SMS hiyo code iko chini ya crown. Funua 40111, siku chochi ni zawadi za maana. Instant cash maralat, sabaru za kujat milioni kila wiki. Shinda mili, shika mita, shinda milioni. Funua flavor, funua flavor, funua. BCLB number 0000256. Mara moge yaure. Victor. Oyaure. Otieno jawa. Otieno jawa makusema chigni. Victor yinyo. Aga miyo babu win advice. Yes. Dila pia tielo. Ok nyalore, ko baba. Kaka sasa yuko kabisa. Yindi ya msa bedo ko balala ya kanene Kenya. Yuko ga kigado atini ODM portrait yinde mhat ne yuko. Maga de mano ko mi yogi tiker ba jogi de porque da fiera la kasani do ko de ni ne ko de. Mane ni ma tie. Erokamano. Oyaure Pascal. Mosna jaloni go iko. Giko mos. Na me ko poti pa kaka di woyo. Yes. Yo moko ngomano go. Nito ane no ko kiri mang'eny. Chama mar ODM ka ng'ato ogolo pache. Ni pimi Jakom. So debede ni nitie mana gima ne giwacho dibed ni ongoke kata obonde moko nitie go tele moko e ODM kama ka ng'ato do wuok. Ikedo godo. Ingen udi mamoko gitaka ga ikaga joge ni chon. En ko makende ni wang'e mano nikech kata kinde moko ne gibire romo moro tuna kama nyaka Jakom ni nitie. Yes. Ng'ato notiyo gi dok moro kanyo ero ni wabiro panis ng'ato. Kata ni wabiro keto ng'ato e laini moriere ko poni do tungo da wuok. Koro kwayo makende. An kaka Pascal. To kanyo gi joma wuoyo godo Victor kata in mitimo opinion poll kanyo ero ni ng'ane kiketo Babu Wino gi ng'ane gi joma moko gi. Babu Wino be yuero ya kanya kaora Migori. Obanda lumi neno ni ero Babu Wino. Mano ero pendo ba yogi kikoro nyitendo ang'o matimo de bede ni otelo mamoko gi kedo kode to koro mae pendo ba ariyo matieko godo. Yes. Ma dhiri gi giwegi. Kenya ka sise bedo jalony. Bede ni nando ni moro ma ji ng'enyo godo nikech jok monte jolony seme jo wuoyo TV nyaka redio. No mi tich bakata ino un kanyi neno TV to jok moko manyo nyaka keto chike weche mag 10 point agenda manchi gini ka. Yes. Onitie kanye mantiere nyaka joma ni wuoyo nyaka opinion poll mane nyiso ji ni ng'ane kong'iyo kama nigi 48 ng'ane ni kia gi 35. Bede ni yo ma jolony ji ng'enyo godo nikech wuot luwagi. Wigi ler. Ibiro po kinde moko ka ipumania ogole Kenya Gazette no segwel kuma kama kijati vinjere jo kanyo be kati woni simu kuno. No ma ji godo ni mondo winji godo. Kare. Erokamano. Oyaore. Hello. Mara moge yaore. Oyaore Victor. Oyaore.
Ma Bernard Opole da Ng'ong'a. Yes, Bernard. Iwinjo? Ni an ngini kaka aneno ni Babu Owino nego bin kata gima Babu wacho. Ngini wan ngini gima ngeni Raila ko wuoyo jet gima wacho konyal wacho gima nyalo limo kata na ipi. Erokamano ahinya. Ok wayal Babu Owino twak makawuono. Ne watum mana nyinge nikech en ng'ama waluongo ni person of interest kalore koda siasa mar party mar ODM. Giwate kind ODM kod Kenya Kwanza Nyakwar Mogajwang. Kik waket ndadhu mar wach mane wachako go kinyi makawuono. Oyo en mana wach mane rawe arawa nikech bedo ni ne gionge nyoro en gi jagoro maduong'. Koro no doko wach Nyakwar Mogi. Maramogi kar chunje luom saa 3 wadong' dakika moro madek kende. Donje promotion mar kunywa airtime na Pepsi kawuono mondo yud airtime gi pesa ching. Yud mor kimadho soda mar Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kata Sting Energy Drink. Kunywa airtime gi Pepsi. Winj mit kendo yud mor seche mimadho soda mar Pepsi e piny Kenya mangima. Opudho gi BCLB namba 0000258. Weche kod chike mantie nyaka lu. Nyakwar Mogi, e kinde ni ma ikori ne yepo mag sikunde, kik iyudri kama tek ewi dwaro mar pesa mar school fee. Sani kokale logbook mari mar apiko no, inyalo yudo hola mapiyo maromo nyaka 90,000 maonge achiedh nade, mane e bwo seche 2 to ichule mana matintin kochakore Sh200 kende pile ka pile. Mogo logbook loan mi thuolo e yo mayom maonge chwero luya. Ne mathoth, chikiti pile ka pile e chenro mago opogore iwiny maling'ling kaka inyalo yudo hola mar school fee kod hola mamoko mana gi Mogo logbook loans e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Manyo tich e piny mar Dubai, Bahrain kata Qatar. Lek mari mayudo tich gigo ne ochopo kare. E Talent Bridge Careers, watudo kod jondik ji e tich madongo. Wachiwo sire e yor ndikruok e tich kochakre oro kwayo, kiti kama itiye, kaachiel kod nyise ka inyalo yudo visa mari. Dari kod kit e ndege. Kik irit, ka okang' mar chopo lek mari kawuono. Iwatol ka tudri kod WhatsApp namba mar 011-633-5256. Lim website ma en www.talentbridge.co.ke kata or email e jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruitment partner, helping people move, grow and thrive. Chudo itimona ka iseyudo tich. VOJ amozo ukanya ni Msauru mosna bwana Odede kod George CPA George Magomba. Mai wuyo gi PC wuda Kalakan Mombasa. VOJ jatelo George Magomba pinynago kapod en gi lek mar dwaro chung' e Rarieda. Ae mar ariyo, paro mara adawuoyo kuom chama marwa mar ODM. ODM osebedo ken chama maber kendo chama ma strong ndalo mang'eny. Lakini kwayo mara maduong' ni wang' ni wach mar chiwo ni jopiny jotelo wala direct nomination. ODM mondo weye omiye jopiny thuolo mondo yier jotelo magihero kendo jotelo magidwaro. Nikech wach mar chama ni jopiny bende osebedo ka ywak ni chama chuno gi jok mok gihero. Mondo chama obed ma strong, gichiwe thuolo ni jopiny mondo yier jok magine magidwaro. Erokamano. Saa 3 mar okinyi makawuono Nyakwar Mogajwang', weche manyien adimba. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Weche manyien kokelnegi Farmers Choice. Oyaore Nyakwar Mogajwang' kendo machiegni. Twak manyo jatend piny Kenya William Ruto gi jatend duond busiasa mar ODM Raila Odinga ogolo kinde romo mabende nyokelo kanyakla jood bura mag UDA kod mag mawuok e duond busiasa mar ODM. Omedo nyuolo paro mopogore kawuok kuom jolony sectors mopogore kanyakla gi oganda jo Kenya. E kinde twak makamano, jodito ariyogo magin jatend piny gi jatend duond bura mar ODM nyonenore ka gima nyogi soko wang' jo kanyo mag od bura malo kotenore kod weche mag mibadhi. Kata kamano jalonye weche mag siasa mano George Magomba bende osiro lwedo joditogo ka oluwore kod siem manyogi gologo, ka bende wacho ni jood burago oketo maino margi mane ng'iyo kaka jatend piny timo gwelo mage ne ji edito e migepe mopogore mag sirikal, ka gin giwegi to ging'i mibadhi magithoro timo ahinya to e tiyo arietha kod pesa mag dongruok mag kor gweng' kata NGCDF.
Olero ni jomaler e kind jood burago nok ahinya mak mana ndalo moro ka poni gibiro yudo thuolo madonjo e bunge eka mibadhi nyalo biro dok chien. Wajumbe wane paro ka wachi ka corruption girigi to ging'iyo mana corruption ma national government appointments kaka Ruto for example yiero to gindo ging'e ni to gito margi to gitimo nadi to corruption ting'e ni odhi ma kata chief mondo chief obi ogo ni ondikni gine to nyaka igol gimoro mar kalam pani chike to wantiego kendo wacho ni katiba en progressive lakini podi nyaka losi podi nyaka dogi ma mondo obed ni en tie gi lake monyalo mako go gik moko ko beda ni isome gi malo kamano joma lere ye kanyo to tin maybe kwa donjo to dhano maler to tin kata giriambo ni gine lakini ging'eyo. To e korka kore jalony machielo bende ntiere kod lony weche mag siasa Meshack Kudede to ne osiemo wang' jood bura go ka onyisogi mondo mi koro gichung' moriere ewi wach tiyo kod omenda mar NG-CDF. Kendo wacho ni seche ma oti maber kod pesa mar CDF to jood bura duto pako kendo gipamo mak mana ni kaponi mibadhi kata mindi moro fwenyore kotenore kod kako tiyo e yo ma ok kare gi weche mag omenda mar CDF. To koro jood bura go kwedore gi chien ka giwacho ni aguch omenda mar CDF negi komiti mataye kachiel kod maneja ma gin giwegi to gionge. Adieri ma nyaka wawach gi jopiny kata gi nyikwa Mogi en ni nitiere gik moko mogadhore e wach CDF. Sama CDF otigo maber to indiko malo kanyo NG-CDF mandik nying mheshimiwa constituency gi nying mheshimiwa to gionge gi wach gi mano. To sama Auditor General ogolo report mowacho ni constituency number 1 or 2 nigi ng'ikni moro matin CDF ocham to giringo gibiro media house kama kendo giwacho ni CDF wan ok watigo kaka wajumbe wan mana patron. CDF nigi fund manager, CDF nigi committee ma wan waonge kanyo giler kapamba. So nyiso ni ng'ikruok nitiere, nyaka wawinjre ni either gin fully CDF koso gionge completely CDF. To bede diere ni samotiyo maber to nyingi, samotiyo marach nikech kata sani sama girer ni oko ka ni ane namba 1 mbunge the whole country en mana on CDF. Komachielo Nyakwar Mogi ni jaduong' moro ma jahigni 80 negi gi owetegi mamoko mabathe e gweng' ma onono mayudore kaunti ma Kisumo kolore kod ywaruok e weche mag lope. Jaduong'no ma nyinge Barak Ochuka ne owito ngimane bang' kane omonje kod owetegi mabathego ma ne orodhe malich mokalo koti kane gitiyo kod gige lweny ma bitho eka bang'e to ne ochwe oyudo hinyruok e wiye kod e toke manyo ochwe okelo thone. Kolure gi lipot mar obila en ni achije mabende itudo kod wach machalo kamano magin Lawrence kod Tobias Onyuka ma achiel jahigni 38 kama achiel to jahigni 35 bende kata kamano ne otemo mondo mi koro ne gi happy bang' ka ne gisetimo tim makoch ne jaduong' to jopiny mane ni kod gi miriam mager mokalo ne omonjogi ma achiel kuomgi ne ochweyo dhi mane oresore ka tesend obila kama moro mane chopo e tesend obila notamo to noyudo gocho nyamina nega kowuok kuom jopiny kolure kod kum ma ok odhi kare mar nek mane gichiwo ne jaduong'. E gie thuolo ma bende ne gimonjo jaduong'no, lipot yango ni wuod jaduong'no ma iluongo ni Calvin Ochieng ma bende ne odhi konyo wuon mare mondo mi kik ne jogo negi bende achijego ne omonjo ma ochwe ogo gi gimoro ma embe ne oring kode nyaka od thieth kama nyaka gi sani pod oyude chenro mag thieth. Ma otimore e gwenge makono kama bende apisa mag obila pod dhi nyime kod timo nonro ka otenore kod wach machalo kamano. Weche moko Nyakwar Mogi en ni nonro chak timo kolure kod tho mar jago moro ma iluongo ni Vitalis Okena. Bende wachore ne otho e tesend obila ma Bondo dwe mar achiel higa mar 2022. Ka nonro ma kamano timo kod doho ma Bondo. Nonro no ma otelie kod jal buche e doho no Christabel Maiyo oluwore gi chik ma bende ne ogol gi jamin buche mag oganda bang' lipod duol mochung'ne nono tije mag obila e pacho ka IPOA ne puodho ketho mag mahundu e wi apisa ma opogore mawuok e tesend obila ma bende jalno ne othoe. Apisa mar obila e ngas mar Constable James Ngariba itudo kod ketho mar nek ka apisa moko ariyo magin Weston Obare kod Sergeant Richard Kipsang Lagat
to itudo kod ketho mar bedo ni ne gihinyo marach mokalo jagono e kinde mane entiere e od ang'ech e jelano. Joneno ma kwan giromo 5 ne osegolo nendgi odiochienge 3 mokwongo. Bende ne itime nonro kotenore kod burano, kama bende Chukdar achiel ma en achiel kuom joneno ne owacho ni jagono ne omaki kaluwore kod bedo ni ne ochendo ema nomiyo ne omake mochwe otete sendo bilano. Min mare ma iluongo ni Angela Ayo to ne owacho ni apisa mag obila ne dwaro mondo mi ne ochiw asoya moro eka mondo mi koro ne gol wuodeno, kama ne oduogo winjo mana ni wuode ne osenegi ma ochwe otere kar kano ringre mar jomotho. Kawuon mare Julius Okinda to ne owacho ni ne okone ni wuode onego bed ni ichwalo e doho, mak mana ni koro gima noduogo rodhno godo ne en mana ringre mar wuode e kar kano ringre mar jomotho. Ka jal moro ma bende ne otwe jela kanyo ema nochiwo ler ka olero ni ne oneno kaka obila ne goyo Okinda, wach ma bende nochako yangi kendo gi obila moro ma nyinge Irene Chepng'eno ma bende ne owacho ni jal mane oter e od thiethno ne otere od thieth ka ngimane ni kama rach kolore kod rotho manoyudo kawuok kuom apisa mag obilago. E wi mano, okil kamaloka mar familia mar jal mane onegino mano Felix Okech owacho ni omor mokalo kolore kod okang' kata lipot bende nogol kod duol mar IPOA e wi wachno, ka osingo ni koro nonro matut ibiro tim kendo gibiro yudo ratiro kotenore kod nek mar Okinda. My name is Felix Okech. I am an advocate representing the family of the late Vitalis Okinda, who was killed at Bondo police station. So based on the report from IPOA, which the family is happy with, the IPOA did a very good report. The court started the inquest proceedings today. We have a total of 16 witnesses. We had 5 who testified. We are also going to have 5. And the remaining 6, hopefully before the week ends, by Thursday, we'll be able to interview them. We hope that family of the late Okinda, Vitalis, will get justice. Weche moko nyakwaramogi en ni doho mamalo e kaunti wa Migori bedo golo chik ma chungo wach mar golo e bur ringre mar obila mar Majoni kata Jesu ma bende ne oiki alwora mar kanisa mar St. Joseph Messiah of Africa Maidre sub-county Marongo, kaka ne rik ogol e kinde mokalo chien kod od yalo buche mapiny Marongo nyaka koro chwe bi winji mang'adi burano ma bende ne omaki gi kanisa kachiel kod jaod obilano. Jofo marwa e kaunti ma Migori Jojuma gi ler mathoth e wi wachni. Okil mar min od obila mar Jesu mane owito ngimane kaachiel kod kanisano mar St. Joseph Messiah of Africa Bernard Achola wachne oringo gidhi e doho bang' neno ka ng'eto manogol kod doho Marongo en mano mane okolure kod chik. Kabende nyaka sani koro gimor ni doho maduong' koro ogolo chik bende koro tamo kunyo ringre mar obilane e kanisano mar St. Joseph Messiah of Africa kama ne oike karito nyaka kes koro rum. Kot nyocha ne ong'ado bura ma ogolo ni mondo mi odhi okuny ringre kendo dogo ik kano. Kaluwore ni kaka ne okwa bedo satisfied gi judgment mane kot otimo noero, ne waringo kendo e doho mamalo ma wamako appeal ma kendo ne wakwayo doho mamalo ni mondo mi kapok appeal owinji mondo mi ochungi agolo ringre manosenindo dana yo bura e kama noike kanisa kitero ringre kano kama ne turgi. Maber doho mamalo ne oringo ma ochungo agolo kata kunyo ringre manosenindo dana yo bura ka waketo pile doho mamalo kendo gisama walose ni order nitiere ma ochungo kunyo kata golo ringre manosenindo kowuok e kanisa mar St. Joseph kitero thurgi mantiere Kisumu kano kochieng' location. Achola wacho ni doho malo koro biro winjo kes ne yudo makare kendo chiwo duoko ma bende koro nyalo bedo mano modok korgi. Owacho ni ng'eto manogol ka otende kod golo ringre mar obilane ne otim kokolore kod chike mopogore opogore ma bende ng'iyo chike mag iko mag dhano. Ne wang'iyo duoko mane wayudo e doho mapiny, ne waneno ni ne oyiegore kor familia nikech doho notemo ng'iyo weche mag kimila mar Kijaluo, to doho ne okorango ni to ka ogik e weche mag iko to ng'ano mabedo kod priority e iko ringre jaode mosenindo. Chik wacho ni ka ng'ato nindo to ng'ama bedo gi priority mokwongo e iko obedo ga jaode. Ng'iyo kendo gima iluongo ni to the wishes mag ng'ama osenindo cha. Ng'ama osenindo kapok ne onindo dibed ni nitiere wach moro amora manowacho kata gimoro manondiko. Obila ne manyinge yang kaka Danayo ne oiki e kanisa no mar St. Joseph Messiah of Africa e gwenge mag Rongo dwe mar 3 mar higani.
chik manogol kod Marongo mondo ne gol ringreno kama ne oike kanisano kendo ter e dala gwego ma Kachieng e subkonto ma Nyando, kaunti ma Kisumu. Ne obiro bang' ka familia mare ne ochwalo kes e doho. Ne Nyakalondo mar Moi Kok e kaunti ma Migori, an Jo Juma. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Gi lipot mar Jo Juma Nyakwar Mokok e kaunti ma Migori ochope giko mar mi weche manyien adimba kaka ne gimolo mesa mar ka weche manyien Radio Ramogi. Watudre ka ng'uromo sa 7 ne weche moko manyien adimba. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien kano kelne gi Farmers Choice. Kochakore breakfast nyaka chiemo moko mag odiochieng'. Ndadhu mar Farmers Choice kela nyuola kod osiepe kanyakla, obed sausage, bacon, ring anguro kata ring'o moramora maler. Kiyiero Farmers Choice ok bi mana yudo chiemo kende, ibiro yudo mor mochwere. Akini yawa, skuli yao, to aonge kata school fees mar nyathinani. Wang'ni, akena botimra nade. Kwani in pok iwinjo ewi mogo boda logbook loan? Mano donge dwaro joma onyalo yawa. Ka in kod logbook mar boda, to in achiel kuom joma onyalo. Ibiro miyi omenda nyaka maromo 90,000 maonge achiedh nadi. To ichule mana matin tin kochakore Sh200 kende pile ka pile. Itemo wachna nyalo kawo hola ma chul school fees machaka donge pesa mamoko. Gima idwaro en na logbook, M-Pesa statement dweche 6, ID kod KRA pin. Kwayo mari ibiro puodhi yo mapiyo, ka omenda to ibiro yudo e bwo seche 24. En kinde mar chulo school fees maonge achiedh nadi. Lim office mar mogo mayudore Kisumu, Homa Bay, Migori, Siaya kata Bondo, kata limbui mar mogo.co.ke/boda-logbook kata ywa tole namba 07808999 Mogo, kuja na logbook, toka na pesa. Sa 3:14 mar okinyi masani Nyakwar Ramogi tielo machielo mar Kogwene Nyakalondo mari mar Ramogi FM kar chuny jaluo. Bein japur mag kothe kaka bando, bel kata kal. Isebedo kido lal machiegni gi nus mar chambi nikech kute kaka thuth kata mong'ere kaka osama. Kute matucho cham kaka osama osebedo dholo makoch ne keyo magi. Ere tiende mondo gimed ketho chambi. Kan chambi maber mondo igeng' kute. Tigi Skana Super menerita makare mar geng' kute ei dechi, orito chambi kuom thuolo malach mokalo. Ti kod rapim mar 50 grams kende kuom gune mar 90 kgs. Skana Super, kinga kamili kwa nafaka. A product of Osho Chemical Limited. Maramogi oyawre. Oyawre VOJ, ong'enge the barbed wire. Awinjo chenro Kenyama. Mosna yawuot luoma wigi lergo. To mokwongo to wuod luoma jasembo wani awinjo convention asembo kuonde ma opogore. To wan jo asembo Kabondo gi nobi kodwa. Otherwise we adonje chenro. Wuod Juma. The more ma jo ODM kata the more ma jogo ma olap gin dong bedo governor mar Nairobi, the more magigo Babu Owino, the more ma Babu Owino bedo popular. Wuod Juma ajiri makende adwa nyisi mo kawuondi. Jomago population mago kura mang'eny Nairobi gin joma tindo. To joma tindo gi ohero Babu. Adwa nyisi ni Babu obiro gi party mora mora. Adwa nyisi mora dier kaka chieng' rieny kama kuma chung'e ni kenda chiemo ang'eyo chieng' ka rieny. Adwa nyisi ga dira makende ni Babu dhi donjo. Whether giye, whether gidagi, whether Babu sire, whether Babu kosire. I'm telling you from the bottom of my heart, Babu will carry the day. Mane wach mara dira kende. To mara riyo, wach moro ni marwa bunge ni, wach marwa bunge sijui ni chama soya ni. VOJ, obed mbunge, obed governor, obed senator, jogi te. Before jogi mondo mi party, before jogi mondo party opuodhgi, nigin magidhi chungi utiko. Wuod Juma, jogi chiwo ga soya. To koro asoya magichiwo gani. Sama kodo giyudo pesa, giyudo fuok moro maginyalo yudo kama gichiemego, mondo giduok pesa gi mane gichiwo cha. Makosa ni kanye. Makosa chakre such yiero ka. Such nomination ka ema makosa chakre. Ka ema mibadhi chakre kanyo. To kanyo ka poni jogi nyalo bedo maler, weg parties nyalo bedo maler no gichama soya ok migi soya. Things will work. To ko kamano ni podi chiwa soya kamano onge lokruok Wuod Juma. Ongengo wei.
Ngenge the Bob Dwyer would assemble kanitiere Frankfurt, Germany. Irokamana inya. Victor yaore. Victor nitie gimoro madwa wacho. Chieng' moro naneno ka Linjiru ne wuoyo, but siasa en interest. Linjiru naneno ka wuoyo nitiere diere moko machon kwa dok chien. History repeated itself. Kane Matiba odhi osiptal, to ka Matiba noduogo, to Matiba nong'e ni en Oginga Odinga madhi chung'. To the government mane nitiere, the current government mane nitiere ne en mar Moi. To Moi nong'e maber ni ka mondo Matiba ochung', ka Odinga ochung', to dhi yombe. To niwinjo ka Linjiru wacho maber ni kane Matiba oduogo, to negi manyo pesa, negi dhiri president, uginyo president ni gimitim. Wadwaro ni mondo ikonywa gi pesa, to pesa gi wadwa dhi timo go kama. Negi keto posters, to posters gi kane giketo, to kama Matiba ne neno posters to gi joma no keta mano dhi romone. Matiba nowacho ni en biro timore, en biro chung'. To mae kama ne Ford Kenya opogore mobiro, Ford nopogore mobiro Ford Kenya gi Ford Asili. Manyisore ni teko mar Ford cha nopog diriyo. Mondo kik oyombo mondo kik oyombo Moi. Moi ka noseneno kamano to nong'e notimore noyombo. Koro gima timore sani, kata mineno Babu gini nitie, mineno Sifuna gini nitiere, ng'ane gini nitie, waga chomba gini nitiere, ging'e gima gitimo. Nitiere gima timore sani. Kendo nitie gima timore sani, kendo gima timore sani ni en gima nosepangi. Mababu gini gitu koro bede unji, Sifunya gini gi bede unji. Gino nyisiki mana ni yua koro. Mama ni gima timore siasa ma Kenya ka. Koro siasa ma Kenya ka en ga gimoro matek. To kidwa ni mondo idhigo mbele to nyaka igo kwan ming'e kumi dhiye. To siasa ma Kenya ka be ber, to be orach, nikech onyalo mi ibed maskin, to onyalo mi endelea. Nitiere MP ma niluongo ni Kamotho. Kamotho nowacho ni siasa ma Kenya nyalo mi bed maskin, to nyalo mi bed tajiri. Koro en siasa migoyo king'iyo kumi dhiye. Koro akwayo Babu, Sifuna mondo ging'e ni to ginyalo tiyo gi Raila nang'o. To Sifuna wuon en ng'ama ber ndi. To be kik wabedi ni wan oganda onagi, ni kwaneno ka ng'ato kata kaka Sifuna ywakore kamacha, to koro wachako wacho Sifuna ni Sifuna dhi or, wachako wacho weche moko maricho richo. Wan be waling'a watho wabeda ni wang'iye, wadwa neno gimotimo wuon. Kaere moendo no resign, to kik wachune no resign, ni mondo kik wanyis jopiny ni ODM chalo mar joluo. ODM en party mar jo Kenya, kendo duong' saidi maloyo kata mana party ma the president nitiere go. Koro miyo gimoro amora matimore sirikal kata matimore ne Sifuna nyalo bedo timo gimong'eyo, kaka jakom seche moko wacho, siasa ka nitiere gik mang'eny, iluongo ni siasa, nitie gik mang'eny moko ma samoro kwanwa kwang'eyo. Koro miyo wawe jo siasa tim gima gitimo, to wan jopiny wang'igi, to wan kochopo chieng' yiero, to wan wabiro judge mana ng'ato kaluwore gi tich manotiyo, nikech tayari ni wuon piny osenyiso ni jogi gin jomohero mibadhi. Koro ka giduogo to wan wang'iyogi to wapenje ni to bwana nomiyi tich ni mondo iti, nomiyi ni puonj history, nyithindo mani puonjo history gi be nokalo, nomiyi ni puonj kwano mani puonjo ni be nyithindo nokokalo. Ka nokokalo, dhi adhiya dala wachako wayiero, wamanywa japuonj manyien, nikech TSC ng'eny gi jopuonj, chako kelo japuonj manyien mondo timre nade, mondo okaw part mar jopuonj gi, gin tere skunde moko, or gibed demoted, gidoge ang'o, gidoge primary, or gidoge puonj jo CBC kocha. Masamuel achiel wuod Nyakacha. Kamana nyawuod oywa kuom wach makamano. Wadongi dakika moromo 9 kende to chopo kanyo saa 3:30 mar okinyi, ma bende wabro loro twak achiel kachiel okinyi masani. Maramo gi yore. VOJ Musna Mushimo wa Magomba. Ma en Green Army Chief Gor Mahia 001 Jaro Soja Osip Dr. Raymond Omolo. Na wacho gini chon, chiemo na wacho moko na post gini page na mar Jaro Soja Gor Mahia 001. Ni chiemo na chiel UDA gi ODM biro riwore, to wan duto wabro lando injili mar Ruto nyaka 2032. Koro wasekao osemiwa yo ma waluwo gi jotendwa kaka na predict. Koro wane mondo kwamwa tie joma kata sama wueni ni UDA to gi joma mani ODM. Koro wadhiru gini mbele mondo me wasupport Ruto sirikal mar broad based kama wuodwa ma Dr. Raymond Omolo nitie,
gudu mar Raila Odinga nitie, jogo madwa balo kodwa mago wachgi, wan waluwo wuoth achiel moriere tir. Oyawre VOJ. Ma Francis Omondi Woodri nyaka ni awendo. An awacho kama. Riwruok mane kindwa gi sirikal kik mi joluo be pogre. Nikech kaluwore gi kaka waneno sani nitiere tungni moro miseto kiling' ka mabe ok wabiyie mondo timre. Jogo mosewewa ODM gidhi gi kwe giwewa wadong' e ODM. Kich ODM nwachako gero chon. Emomiyo pod otegno nyaka sani. Koro ana wacho kama. Sifuna gi Babu Owino kaka gisewuok no giwewa weya mos. Ero ng'ato wacho ni kia ni Babu Owino nigi ji. Babu Owino onge gi ji. Babu Owino setimo ne ji ang'o e Kenya ka. Sifuna setimo ne ji ang'o e Kenya ka. Wabeduru gi riwruok achiel gi kaka jotendwa wacho, walu bang' jotendwa, wawere uru gi weche mang'eny. Wan wang'e ni chama en ODM, sani wadhi wan gi UDA, chama en sirikal, en broad-based government. Awei kamano Woodri, ero kamano mos na jogo. Kamano Wuod Awendo Rinya kuom paro makamano gi jo Kenya mamoko ma bende wawuoyo go okinyi ma kawuono sa manok kodwa ka wadongi dakika auchiel kende. George Magomba kanyakla kod Mesha Kodede, weche nitie kama ng'eny. Jopiny wuoyo. Duond jopiny duond Nyasaye. Vox Populi. Iro kamano. George winjo kaka jopiny loso kanyo ni weuru soko Babu Owino ahinya. En ruodh piny luo makoro dong' bang' ka Jakom Raila Odinga osetieko keyo mare. Ni we should not write him off yet. To bedo ka waraite off apani kana na Meshako wacho nyaka ni bro gone kura. Kata an ko biro chung Siaya do pomna ko do kocha. Ke janja Siaya. To apani awapuonja ni kwande no to nyako go kong'iyo manyalo donjo Nairobi to wan kaka wanene to ODM ka en gi chance maber ma kiko kethi. Tapani Jakom bende ing'eni ODM ka bende dhano dhao ni kipogre gi Jakom ni to igoli oko to ne jogi be osepogre gi Jakom bende mana koro ndalo mabuop to Jakom pod budo gi aguda. Koro gina tie en na ng'atwa to koro giketre ahinya ni gine joma osomo law ni koro gilich moloyo joma osomo gik mamoko. Riwre wa party wager party sani next week yiero most branches. Yes. Kendo koro kata jowa mancha no we ODM onego wa encourage gi mondo giduogi kech wadhi timo branch elections kata Siaya wuok tich. Koro jotelo kik gari ahinya joma ne iye ni wan kendwa ni kisewuok joma ne wuok gimoro bende mochwanyo gi samoro nomination wagudi gi uru mondo wabedi gi party wa watege motegno yiero setimo. Siasa en kwano mar medo en mar medo. To kimedo ni ka ng'ato biro to kori luor. Wadwaro the best. Ing'eni kada ng'eny joma okoko mane national office gi poko yiere gi national delegates conference. Gina joma committee, central committee okay to ni in makno ka ibedi ki jalup Jakom, in ibedi Jakom koro kwadhi yiero gi. Kose yiero waka next week kose yiero to wabiro Nairobi. Koro kwadhi yiero gi malongo makoro gibet gi sianda gi ariyo. Koro gibe gi hore nyaka tim yiero to giwe joma beyo odonji omed party. Erokamano. Ng'ani penjo ni be in gi lek mar chama mar Rarieda. Rarieda ting'eni wan gi sitting MP ma iluongo ni Dr. Otiende Amollo to wan gi standing MP miluongo ni Magombo Nyango. Koro 2027 ka jo Rarieda oyie party mar ODM to gibiro keta be abet sitting MP. Okay. Sani to wan gariyo an standing ten sitting. Okay. Victor, aparo ni jopiny onego understand kama wae. An asewacho kendo Babu Osiepa adhi gone kura kendo wadhi gone campaign. But gimwatemo wacho en CM. Kopo ni odhi gi wing modhieno mochalo ng'ama opogore gi Jakom en gi Kalonzo gi group machielo cha. Kar Kalonzo kanye Marigi Jin tie gi jok modongo.
kochalo ng'ama dhi kono ma onenore ni en obalo gi jakom. Jomoko nyise aneno kosiepa moro wacho ka ni kata Ruto nowe jakom dongo bet president. Wawuoye dhodwa ng'a kendo manowe jakom mobet president e dhodwa onge. Ruto ne nigi dhodgi to nowe jakom to dhi ogalvanize dhodgi moriwo kanyakla ma kata Gideon otemo, joma ng'eny osetemo to riwo dhodgi. Babu kowewa ni wuonde ni mondo dhi oriwre gi joka jokocha, ere evidence mantie ni jokocha osegone jowa kura. Namba achiel, kom ni e kom mapok giyudo nyaka nyiew devolution B, 2010 constitution B. Ma e kom ma jo alwora mar got pok oyudo to gisebet ka gimanyo. To samwa dhi e kura ma 2027 ging'e maler ni gionge candidate madhi bedo president. They know that. To ka ok giyudo presidency, ere kom machielo mibaro ni gidwaro moingo kom ma, nikech gisa test bende kom mar deputy president ma osethich gi oko oyuma othich gi oko oyuma ma kom no koro ok mor gi as such. Ging'e ni kom no onge gi teko. Koro kom mar governor ma Nairobi en kom ma nyaka jogweng' no dhi many gi tekre gi te kendo gidhi riwore e bwo candidate achiel. Nikech aneno ka Irungu Nyakera osewuok mjumbe machon madara Goreti South cha bende. Yes, Gakuya benitie. To believe me or not, jogo dhi riwore at the end of the day gidhi riwore ma gi support ng'at achiel nikech ging'e ni weakness margi osebedo pogruok matindo tindogo. To ka giriwore ma giriwo kuch gi agula achiel, be ginyalo we ng'atgi ma gigoch ne Babu ni gihere ahinya. Wadhi dong' gi Babu ka wane mwagone kura. To kuch Babu ne strong kopo noriwe under ODM moriwo kura moa Luhyaland, Kisii and every other person against. To kopo nodhi opogi ma embendo wuok gi wing'ne, to samoro ok nerena ni rigi ji nyalo dhi organize Mount Kenya magi wach ni wan kuru Babu e ng'atwa em watero Nairobi. Ok nerena, wan yien wayeuru wabe wawach pachwa kaka jopiny. Ube uwacho pachu. Wan waneno ni wuonde kopo nowuok e kul mar ODM umonenore ka ng'ama balo gi jakom. To dhi bet matek. Yot mondo wadhi wagone kura to kuch watin ok dhi romo. Joka dhi ingowa. Kaka ng'ama in gi namba ne, be isegwere ni machiegni owadwa nitie gimoro maneno mbele ka, fweny moro neno mbele ka, to dikri neno ng'wei no. Antie gi namba ne kendo wasewuoyo, to ne wawuoyo ndalo motelo. Machiegni nyaka nyo gigi chak timore pok wawuoyo, to ang'e ni wadhi wuoyo. Wato wadhi gone kura. Mogik en ni jomoko wacho ni ODM ok oketo thuolo. Aparo ni ODM oketo thuolo, en mana kaka mago manowacho. Samoro ka ng'ati ok oyudo tiko to odhi odong' to uwacho ni ODM rach, ochunwa gi jomoko. Gima ok ang'eyo ni ODM rach compared to which party e Kenya ka. Nikech sani ok inyal dhi Mount Kenya bende miyud jok manobalo gi UDA koyier. Bende ok ibi dhi Rift Valley miyud jok manobalo gi UDA koyier. To wan ji dwano gi bala gi ODM marwa to bera nikech mane demokrasi. Samoro ok oyot ahinya kaka iwache no. To kanitiere thuolo mar dhi chung' to onego bed ni ng'ato dhi nyaka debe, to ka in popular mar adieri tidhi yomba Obado kanobedo gavana ma Migori ne ok obedo gi ODM, nobedo gi party machielo. Alweche Lago osebedo mbunge kacha gi party machielo. Mbunge na mawendo machon Kopio nobedo gi Ford Kenya. So wabedo thuolo to wawach niya, ka ng'ato popular to kata ODM bende gin dhano, they make mistakes. Ka nitie ng'ama jopiny dwaro e tok debe kacha in kendi to gi Kalambi kende, onge kata ng'at man gi bunde ng'uti, gone agoya ng'ami dwaro kura, gone agoya ng'ami Raila be onge kanyo, gone agoya ng'ami dwaro kura. To kisegochone to ok oyudo, to kik ichak iwach ni jakom, nikech sama bende tich tiyore kata kamoro maber, to kawinj ka ji wuocho ni ODM ochunwa gi ng'ama tiyo maber. Oparanya notiyo maber Kakamega. Pok awinjo ka ji giwuok the same people uwuok go uwi ni Raila ni ochunwa gi ng'ama tiyo maber ma kama nango. Onego gi development kama nango. To ka gimoro dhi ODM chuna jo kama wadhi uru mos. Asasiro kanyo matin. ODM wa ok en perfect.
ODM temo to nitie kuonde moko minyalo tegi to jopiny ema nyaka first of all nyaka wadonje ODM no ng'eni wawacha kaka ni kijaluo nonyuoli jaluo to koro inja ODM ODM nyaka join mibedi kendo ichulo siling moro matin mibed member aya nyaka iwuog midhi yier ka jopiny otuk madhi yiero ok kwalre nyocha naneno kata kano wayiero ODM officials kata mana rarietwa polling stations mane jopiny wuok joma ne giyierogo ema nyinggi ni e portal nyaka sani to polling stations mane ji oneno no dich ahinya kodhi yiero ema nowe thuolo ne jotelo mondo dhi ondik nying jomoko e kor tworo magitero Nairobi kendo joma ne ondik gi mibadhigo ema nyinggi nitie koro wan ma nyaka wawuogi ma nyaka wa own the party. Okay, wach mari mogik George. An katieko ta adwa mana go erokamano ne thuolo ma wago mbaka baraza ka gi wuda wendo ni jawendo mang'eny gin osiepena kendo ne robust opinions ma jopiny gocho jowa mang'eny masiko gocho kinyi katemo nono kaka wanyalo loso pinywa. Wach ma devolution wadwa tieko go jakom nosegore kabisa ne wach mar devolution mondo gik moko dhi e gwenge. Jakom ne ging'eyo kaka gima ne gidwaro kaka mondo gino mondo timre. Koro ka ochiwo paro to kik warikni ahinya e pingo nikech nitie pinje mang'eny ma gigi timre kata US sani Trump wacho ni Ministry of Education ma national ma federal ni onge tiende ni gweng ka gweng state ka state nyalo manage ng'eny gik matimre education. Nitie pinje mang'eny ma gik moko osesudo minyalo kono ni geruru skunde ukendu e gweng. Gima minister ma Ogembo nyalo timo Nairobi ka ok nyal mono kata mana minister wa Masiaya Dr. Tumba bende timo ka pesa no nitie kucha. Koro wachika itwa jakom nitie osebet ga gi chir mar wacho gik moko ma jopiny ok ne ni ber. Unyalo paro wach mar Mau kano koni kik wang'adi yiende ma Mau bro kadho koth gi nam ne ok en popular kendo nomiyo kata kura moko no lose. Sani owacho ni CDF ni mondo duoke governor wang'e gi gimos jakom bende ok janeko ochiwo mana pache mondo wago mbaka ne tere kaka gini diti moko bro yudo moko bende bro tame to kik wagina ahinya waludhe ahinya nikech ogolo pache kaka noneno ni gigo onego run in its pure form. Erokamano. Wach na mogik VJ tin wanyalo bet ni wachako wanuoyo kata wa repeat the same principle mwasebedo kwatimo kaka jopiny Kenya mosemiyo wabedo gi tabu bila mawango ni. Principle no en niya ng'enyne wasebedo kwadhi e yiero to kwaji dhi e yiero to jok machalo opponent mag jakom wacho ni principle en achiel kende anyone but Raila. Inyalo yiero ng'ata to Raila Odinga. To mano osemiyo wa miss opportunity mar ng'eyo ni ng'amwa dwa kete kom maditer Kenya mbele. Koro wakao time malach ka wang'iyo ng'ama ok wadwar to ok wang'i ng'ama wadwaro. Omiyo wase end up nyaka gi William Ruto kawuono e power kendo constitution oyiene mondo ti nyaka 2027. Dang' watime ang'o? Wachak wadoge ndara, joluo wacho ni awaol, ok wadwa dok e ndara sani. Jok madwa dok e ndara bende nigi thuolo mar dhi, wato sani watimore nade? Waol wabro wacho wach yiero 2027. To ka wadhi kaka wadhi ni, to chal ka gima principle ok ochange nikech koro nyaka jowa machalo Edwin Sifuna ma sekjen marwa gi ji machalo Caleb Amisi gi Babu Gene bende koro osekao tune cha principle ok opogore nikech sani koro wacho ni Kasungu must go anyone but Kasungu. Chonen anyone but Raila. Sani koro anyone but Kasungu. Niso ni gimo change ka ema Raila mogol to ket Ruto. To principle to dong achiel. Niso ni pod ok wa take time to ng'eyo ni ng'amwa dwa keto. Koro mano ema wabiro ni wagolo Ruto. Tuwachak wakelo a worse person than Ruto in a different name. Ok bi songo wa mbele kaka Kenya. Mondo mi Kenya song mbele nyaka wang'e ni ka en Nairobi ka wagolo Sakaja to ng'amwa keto. Wa concentrate on ng'amwa dwa keto mondo wa ensure
ni wayudo the right person than kao all the time ni wan ng'amwa chike wang'wa kende, nikech principle magi embrace oko kacha en ni agenda en ni bwana ni odhi dala. Yes, bwana ni odhi dala, to kwakawe a lot more time ng'iyo ng'amwa dwa keto, nikech wanyalo replace gi ng'ama worse than him ka wadhi gi principle achiel ni anyone but Kasungu, kaka ne chon ne anyone but Raila. Erokamano. Wach mangima mokalo Nyakwar Mogajwang' mane mokelo e giko mar twak okinyi ma kawuono. Ma en mana chakruok mare. Ang'e ni kata mana chieng' Thursday wanyalo chano bedo gi twak moro machielo maket kod Nyakwar Mogajwang' mar go mbaka kanyakla. Ing'e ni gima long ka joka ng'at achiel go mbaka opimo piny, wakudho piny. Sama piny oloko ng'e kamane. Ma sama ber ahinya ka wakudho piny. Mano ok onyiso ni weche mag kothe gi koth makoro gowa ni jomoko keyo. Bende watimo atima. Pesa bende ka nitiere to bende jowa bedo gi pesa e ofuku margi, weche mag somo bende wang'eyo, weche mopogore opogore. To ka nase wache motelo kacha, en siasa ochung' ne weche mag pogo mwandu mar piny. Piny dwa yudo pesa adi, weche mag devolution, to ka nitie chenro mag dongo piny dwa yudo nade, mana agenda marwa. Jomoko bende biro go mana mbaka margi kaka joka ng'at achiel. Ka kamano elo wenda CPA mano George Magomba wuode rida kanyakla kod Meshako Dede wuda wendo agolo erokamano nyakum thuruni kanyakla kod jopiny bende wagogo mbaka okinyi ma kawuono. Med mana ketika en saa 3:37. Yud mor kimadho soda mora mora mar Pepsi, obed Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kata Sting Energy Drink, bang'e or nembni 6 miyude bwo pekeno e namba mar *459*3# mondo ibed jaloch mar airtime kata pesa sano sano. Kunywa airtime gi Pepsi, winj mit kendo yud mor kimadho soda mar Pepsi e piny Kenya mangima. Opodho gi BCLB namba 0000258. Weche kod chike mantie nyaka luw. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manyalo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi koke skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma dwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma in kod adier ma osete ma oyud ne en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sasa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Osiepo miti chini yako yuki, osiepo dene boni majaseme, osieplis jakwasi nyauchi, osiepo aneno ka ote ng'eny ka. Engineer Job Ndege wuod Kisumo ng'isa ni kong'iyo gangoch tiang' Morris Were wacho ni jopiny wuondo Babu Owino sana sana jomasawa. Jogi ok bigone kura Nairobi ka, jogi wuonde Sipwap. Mano Morris Were nene kamano. Kola wacho ni amor gi twak Musna Meshak Kola Junior erokamano ahinya. Engineer Ndege wacho ni Sifuna cannot wreck the party. After all, he is from Bungoma, which is not our stronghold as a member, and we can always form an alliance with a faction from Bungoma County. Sunday.